Oyawore nyakora Mogajwang' kamoro amora ma intie okinyi maber ma wuok tich ma kawuono dwe ndalo 27 dwe mar abiriyo higa mar 2026. Ndalo modong' en 378 kende to Kenya dhi e yiero nyakwara Mogajwang'. Osemoke kendo liel ma en kaka wanene chenro kende ma bende kolo kendo fuono weche mopogore opogore mamulo ngimani. Omor ahinya ni yiero mar bedo kod Ramogi FM gi Ramogi TV makelo chenro ni achiel kachiel e okinyi ma kawuono. Gavana onge, akia ni en gi audit queries ma onego bed ni koro dhi lawore gi jo Sipa kawuono. Ma emomiyo kawuono waonge kode set ka. Kata kamano wantiere kod yawuot Luo ma wegi otimo jere mabiro konyowa yango moko kuom weche ma waiko ni okinyi ma kawuono. Ka ok aketho thuolo, akwayo wuod mwalimu, akia ni an gi yawuot mwalimu, mwalimu ariyo te. Sini oyawore. Oyawore Jakobuya. In maber. Nyasaye telona. Erokamano. Antie maber. Mose nyikwa Ramogi Ajwang'. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintiere okinyi ma kawuono. Mokwongo mana kaka pile en goyo negi erokamano mar kawo kinde. Nikech ok en gino ma wakawo mayot. Ni piny okinyi sani inyalo yiero ni ibed e onget, inyalo yiero ni ibed e tiji mitimo. Bende inyalo yiero ni in e nyakalondo kata TV moro amora. To gikawo ni gibedie Ramogi TV kodwa ka gi Ramogi FM. En erokamano maduong' koa kuomwa nikech gin ema gijiwowa. Gin ema gimiyo wan ka, gin ema gimiyowa mondo kendo watiyo matek mar kolo negi paro kendo miyogi weche makonyogi gibedo gi paro maber. Koro warwakogi e chenro. Erokamano. Idwa penjo ang'o? Ang'e ni abiro penji ni to maber gi marach misebedo kiluwo nyaka ne watiek juma. Ber ema nitie. Ber ng'eny. Yes. Nya an kaluo. Nya ringe kuonde mopogore opogore. Mokwongo kauru mos mar jaduong' mwalimu. Olang'o Nyabola to gi Chief Abudi. Nya wan kodgi e weekend. Gin jodongo ma ka an ga kaluo tahero mar bet e tiendgi. Idhi manyo rieko. Adhi manyo rieko. Gin jodongo ma wigi ler. Kiyudo japuonj to gi chief. Ing'e ni ok ung'eyo ang'eya to chon kane idhi nyombo. Sama idhi nyombo no, no kok iwuotho gi japuonj to kiwuotho gi chief kata jatend loch nanga to nyombo ni nok dhi maber. Gin jok ma piny nogeno to kendo pod ogeno nikech wich maliw. Emomiyo ahero bet e tiendgi mondo awinjie ni to piny dhi nade. Mar ariyo kauru mos moa kuom nera iluongo ni George Onyango Ojwang'. En ga Mombasa to sani tang'e ni en Ahono. Nyokona ni samoro fwayonwaga. To wan to ok wafwane. Koro nokona ni mondo afwanu, mondo awachnu ni utiyo tich maber. Erokamano. Utiyo tich maber, upuonjo jopiny, umiyo jopiny. To gi ji mang'eny, kuonde ma nyawuothe, Nyana, Sego, Kabondo, Nyakale, wuod mwalimu. Ujo Kabondo ariyo ka. Dogie uru dala. Jorabuon. Kabondo rabuon nitie. To wanya timo value addition. Wuod mwalimu mano obed agenda. Watime uru value addition. Kabondo piny ma dhako nya neno gi wang'a. Nitie gik ma ditim. Koro nya wuotho maber, aduogo ji mang'eny owachona ni chenro ber. Kendo konyogi yudo paro maber. To kaka koro chopo kuma ji dhi e yiero ni, nye gikona ni mondo wakone jaluo bende okaw kura. To mapok okawo kura okuongo okaw opande. Nikech mano ema irito go piny. Kamano. Wach mangima mokalo nyocha awinjo kanyo ka County Commissioner ma Homa Bay Mwiwawi ka bende temo jiwo ni sani gik moko olokore. Service to the people gin kaka jotend loch nanga. Obed weche mag kawo kipande, iti kode biro konyi e yore mang'eny. Inya ng'ado bende kura. Nyocha wuoyo gi kijana moro tapenje ni to kipande ni inyalo bedo gi pesa e bank to kidhi timo over the counter withdrawal pesa to mari to kionge kipande to pesa ni ok inyal neno gi wang'i. Ber malich. Kata mana ng'ado bas. Kata mana ng'ado bas. Yes. Idwa dhi wuoth tionge opande tikoni akona ni wan ka nyaka indik namba pande itang'nwa kipande to kidhi wuoth. Opande ber. Kipande nomiyo kambi moro mar ndeke notamo Wetangula idho ndege. Maber malich. Ng'ech to ng'eyi. Ng'ech to ng'eyi ni speaker. To ere kipande mari ma yangi ni ja Kenya? Bas. Samoro bedo ni ja Kenya nose expire. Kaka ne ginyiso wuod Kano moro na wuod. Erokamano. Wuod Kabondo. Yes. Oyawore. Oyawore. Machiegni kendo apani ma endi en tielo mar ariyo mibiro kodwa e chenro ma kaka wanene ka. Kendo aneno kuhera maber. Erokamano. Aduoko erokamano nikech nyathi matin iwacho ni koluoko lwete maber to obet e mesa gi kingi. Koro ayie nurwaka maber. Ing'e ni ka nadhi kamacha adhi adhiya. Tabet aparo ni ah, to be nawuoyo maber koso nadhi marach. Aduoko erokamano. Erokamano ahinya. Yes. Gweng' wacho nang'o? Ang'e ni be tinde doko jagweng' ndi. Asebedo e gweng' mar Komala. Kik idhi, kik ichikri kocha, kocha kichikri to abiro juogi. Kocha kocha ok nadhiye. Asebedo e gweng' mar Komala gimo madhi wige 4. Kendo gweng' ber. Kaka owadwa Jay owacho. Nitie gik moko ariyo adek ma kaka owacho ni wabro timo. But jowa nigi geno. Kendo kineno ka dhano interact pile. Tineno jowa nigi mor kendo gimoro ma nasomo kuom jowa generally kata ma Kisumo. Iyudo ka nitie hera moro kendo organization moro ma jowa nigo. Especially kodhi e weche mag liete, school fee, ang'o. Dhano riwore maber kabisa. Kendo there is some level of order mana neno gi jowa ma joluo. To en gima mora kabisa. Kendo naneno ni nitiere nafas maber mar medo dongruok kwabet e achiel mar jokanyo. Ber kabisa. Erokamano. Kendo arwaki onego ibi wuoth ane Kabondo kocha. Kanya wuotho pile jowa. Kibiro nitie kamoro ringa kacha ok adwa wacho gino maber ahinya. But nitie kamoro ringa kacha chande. Ober. Abiro luongie. En gi spa. Ing'eye. No, kanya ng'eyo maber ahinya. Ing'eyo maber. Ne asedhi gi bwana moro kanyo ndalo moko higni machien kocha. Erokamano. Erokamano. Kane wan gi budho moro mar jomadongo. Erokamano. Ing'eni kiche ni machiegni kik ibed. Odhi e tok kiche. Erokamano. Ne wadhi pango weche mag dongo piny. Erokamano. Oyawore Jakabondo machielo. Oyawore. Jakabondo Komala. Koro wuod mwalimu to koro omera. An bende abedo pacho e giko dirani. Amor nikech kata ibe ni ibedo pacho. Koro wan kaka wabedo kani ok owuo ni wan jo Nairobi kende. Wan jo Nairobi madhi dala. Ok walal. To emomiyo anyalo bedo gi thuolo mar loso e lo jowa. Kata loso gi jowa nikech wantie kodgi kinde ka kinde. An bende abedo pacho to ang'eyo ni wasewuoyo e weche mag arita kwe ahinya e thuolo mokalo. To aneno ni koro kinde mokalo nowacho ni samoro onyalo bedo ni ok omor ne ng'ato nikech pok ochopo machiegni kode. Sani to nafwenyo ni koro rochruok mar arita nochopo machiegni koda pacho. Nikech kachopo Kadongo tafwenyo ni koromo saa 1 odhiambo to dukni olor ma ji osea te, ma jo pikipiki oseloro, onge ng'ato. To ka ji nitie mana manok 1 3 ma koro bende pod beno lora lora wuok. Nikech rochruok mar arita nyocha ni ne obet ng'ato mana ei Kadongo kanyo. Ng'ato bende gi min ode bende nyicha nochako beti mana e juma chielo nogo. Koro rochruok mar arita nyicha ne winjo ka jagoro mar migawo mar arita olose. Ahinya to gwenge mag Kadongo, gwenge mag Ringa, kidhi mana kichomo nyaka yo Mikayi gini kocha. Beti moro osebedo ka wuok kanyo ma ok en beti maber. To thothne iyudo ka samoro ng'ato ibeto timaye sime moro mathin miluongo ni katululu ni. Koro dhiere ni to ng'ani ne beto wargi nang'o. Samoro be ibeto ng'ato timaye siling 50 ma en go. Koro iwacho ni ne en kuo koso en wach moro modonjo e iye. Koro aparo ni jotelo mag arita kwe, ang'e ni kinde mokalo yande ne nitiere patrol motegno ahinya Kadongo kanyo, kinde mane wadongo kane wasomo go Tateng' kacha. Patrol ne lich ahinya. Koro jogo manitiere kod ting' e migawo mar arita, ang'e ni apis mar jaod bura bende nitiere ga kod duol ka weche mag arita ka, mondo ong'e ni to en yo mane ma obila nyalo timo godo patrol motegno mar mondo mi kweth mag njore ka dibed ni gin joma wuok oko mar gwengego to gibiro gidonjo kanyo seche mag otieno to gimonjo ji to fwenygi ni gin ng'a gini. To ka gin ji ma thothne kaka wawacho ga ka ni njore gi samoro be itimo mana gi ji mawuok e kind oganda ka. Chiwe ripode kata ka en wuodi otamo wang'i, chiw ripode mondo kawe kete kama inyalo dhi loke timbege mondo obede mabeyo. Koro aparo ni mano e yo makare mwanyalo tiyo godo mondo warese midhiero mar arita kwe ma koro sani okwako Kadongo to kod alworage. Jogo ma bende timo kuo ma kamago ang'eyo ni wasego poro. Koro en kinde mar ng'ato mondo mi olokre. Nikech koro kiny samoro ok ing'eyo samoro mirima mar jopiny bende tinde thothne thoro jukogi. Koro kapod ok ochopo kanyo To ji olokre. Erokamano. To obila bende ka nitie machiegni gi kama gik ma kamagi timore to gikawe ting' mondo gitime patrol mar gimak joma onego bed ni gimako. Wach mangima mokalo nyakwar Mgajwang' weche mag arita ma ok osebedo maber ahinya e gwenge ma opogore opogore e piny Luo. An mana gi weche adek kende ma bende nomora. Nyo an Ogande Girls National School nyadhi yuoro alam mar nyara matimo penj ma klas 12. Jennifer Adhiambo Otieno. Akwayo ne maber ahinya gi jopuonjre duto te. Kendo japuonj maduong' nyowacho ni kachopo kata moso. Erokamano. Bedo ng'ama janyuol ma jafwambo gi keyo ma ji neno e wang' jowi bende gima tek ahinya. Natemo pondo. Ok dipondo. Ponda ponda. Onge wach. Nyasuba ong'eyo weche te. Kamano. Thing tu en puonjruok mar jopur manyo otimore Kisumu. Nitie wuod Luo moro miluongo ni Vincent Omoro. Osebedo komora ahinya gi kaka opuonjo ji weche mag pith gi pur. To nyo en e stand mar apani county government ma Kisumu, department mar agriculture. Nyo puonjo joma ne obiro kendo otiyo gi social media mare mar jiwo nyithindo matindo gi joma tindo mondo obi e show. Ing'e ni show ok en mar biro neno jok ma ken kichwa moja, kichwa mbili, kichwa bila mwili gini, oyo. En biro ng'eyo riekni mag pith gi pur. Gi nguva, gi nguva. Manto, olal. Nus dhano, nus rech. Kiswahili. Bwana, ajao maber. Wacha wacha Dholuo. Adholuo to ok apar ni nitie Dholuo. En ma nguva. Nguva yudore ma korgi aoko kocha kende. Kuom mana kawo thuolo makende mar dhi ale. To gima napuonjore ni sirikand county ma Kisumu to gi jo ASK pod nigi ting' maduong' mar temo loko kaka ji neno show. Ang'e ni Homa Bay County jatimre ga Kindu Bay, ma Siaya bende jatimre ga Siaya, ma timre Lichota Migori cha be jatimre. Mondo wane kaka wanyalo tiyo gi mwandu ma wan go mar lowo e gwenge mag Kaluo, wabede kod chiemo moromo. Ang'e ni thuru ka bondo ipidhe nyaka kofi kata kahawa. Nang'iso okebe moro ni be ing'e ni Kaluo be ipidhe kahawa. Nomako dhoge. Ni kata mana kuo mar kahawa ka walando, tiwinjo ka walando mana thuru ka bondo. Wapidho nyaka kudni miloso go gimiluongo ni silk. Silk. Yeah. Anyalo paro. Kal silk cha pod nitiere? Nodhi piny matin. Nodhi piny piny. Nopodho to mak mana ni kanyo pod miyo ma pod nyalo chiege. Gima ng'e en nitie apilo moro mane wuod thuru moro ne pidho apilo ko bende kono. Olich ahinya. Dr. Kambona. Donji neno kata mana e Kambona. Obro wacho wachno nyakwar Mgajwang'. Sa osesudo mang'eny ahinya to mogik ma bende omora en kit siasa ma igoyo Suba North e kind Millie Odhiambo kod jachung' Jimmy Akali. Mache kit siasa magombo ni chieng' moro achiel onere piny Luo ma ji lore mana kod weche mag mbola ma giwacho gi sera ma ng'ato nigo ma oneno ni en bende oromo kom ma gilaro no nyakwar Mgajwang'. Onge remo machwer, gi share same platform to ng'ato ka ng'ato miyo nyawadgi thuolo mar wacho wachne to jopiny biro ng'ado kendgi giwegi tarik 10 dwe mar 8 higa manyien. Mane kit siasa ma onego bed ni koro wagoyo. Koro salute Millie Mabona, Salas Jakakimba gi Jimmy Akali ne gin e nyasi achiel. Giwacho wechegi ne jopiny maonge koko, maonge mutni. Japiny bedo gi teko mar yiero tarik 10 dwe mar 8 higa manyien. Nyakwar Mogi. Ewi mano bende kik wiwa wil mar chiwo puoch gi pak ne Ochila Yako governor to kod Mark Nyamita. Kod Mark Nyamita. Lokruok mosebedo e kit siasa ma Migori. Mana kamoro ema nyocha giketho ka. Koro mana matin matin pod ng'ato nyocha obokore owacho ne ojaro kit chwech mar nyawadgi. Ni ng'ane okia no orwako gik moko ma ji konyore go gi mano taparo ni ok ber. Koro king'iyo kuma ne wachako go mane beti go orecha, taparo ni giseroch nikech kaka kinde duto wamedo mana paro negi. To king'iyo gima notimore e Suba cha, to aparo ni ka osum mano to wabiro bedo kod siasa maber ahinya. Ma ka koro Wuod Mwalimu ochung' e podium to Dr. Wivo Baro ochung' e podium, to gimosore to gigo mbaka to ng'ato diro ka to ng'ato diro ka to gitieko maber to ji mosore to ji. Kendo dibedo e bura mane warwako go japuonj Isaiah Wendo, ma en treasurer mar Nat Rachuonyo. Dineno kaka nogore maber. Ne wan jochung' madhi mana 6. To ne wawacho weche gi kwe gi hera mang'eny. Ma kila ng'ato. Kendo en siasa maber, en kitu maber ma jowa koro kawo. Ang'e ni chieng' moro achiel wabiro bedo mana gi chenro mar temo ng'iyo ni kit siasa ma igoyo e piny Luo chalo nade. Erokamano ahinya. Puonjruok en gima osiko nyaka Ramogi. Ka wawe weche mag kaluo, wadhi achiel kachiel nyaka bura mag galamoro manye otimore e imbo mar piny Kenya. Trans Nzoia County chieng' Ngeso kaachiel kod Bungoma County chieng' Jumapil nyoro, kama bende mane jagoro mar ODM Edwin Sifuna ne ochwako siasa e imbo mar piny Kenya. Maendi otimo ka nyotenegi moko kuom jood bura gi jotelo mamoko magiwacho ni gin gi dwaro makende mar loko kit telo mar piny Kenya ka giwacho ni gin gi oteku makende mar biro golo jatend piny Kenya William Ruto oko e kom mar jatend piny mar piny Kenya sani. Mae kit siasa ma ji koro jotimo ng'eyo pong' mar pap, sera manitiere kod weche manyowachi. Jomadongo wawinj ane kaka gavana Natembeya noloso kotemo wacho ni yamo mapek manyo uneno ni opime kod gima notimore Ol Kalou ni mae gima ogeno ni biro timore higa manyien dwe mar aboro ka ji odhi ombulu. Winj anena. Watu wa Olkalou walitoa syllabus wapi? Walitoa syllabus wapi? Wakileta pesa mukule, tumeelewana? Lakini kura mnapigia nani? Na wale wengine wote ambao wako linda mwananchi, tumeelewana? Sina J Bonyo osechakore. Ne gichwake kabisa. Kendo maendi naneno ka oboke ndiko ni en lweny mar manyo kura mar imbo mar piny Kenya. Ok en lweny mar manyo kura mar imbo mar piny Kenya. Kaka nene. Nyo otimore maber. Yes. Kisungu ma wuod mwalimu ni wacho ga wacho ni optics go nye ber. Sinema. Sinema no nye ber. Siasa en sinema. Siasa en sinema. Jomoko luonge ni kipindi. En kipindi. Ni sama idhi kamoro, to rwaki maber, to miyi ngufu mar dhi e kama chielo. An gima nyo timorena maber kanyo, en ni koro jolinda mwananchi osechako loso odgi. Koro onge ywaruok. Sufuria wa nodong' ka ODM, oluth kuondwa nodong', miwauru, lepwa moko ne waweyo ka waketo Nye giwuok oko ni koro gidwa chako wuodhgi mar laro tend piny Kenya. To mane momiyo iloso chama gi? Ok ilos chama ni idwa bedo godo MCA e gweng'u. Ok ilos chama ni idwa moro godo ka yuochi. Iloso chama ni idhi manyo godo telo mar piny. To mane momiyo awacho ne gaji ni January ne wawacho ka. Ni kaka waneno vijana gi, nafas gi ne onge ODM. Nikech ODM nosekawo kore. Tok tho Raila Amolo Odinga. Nitie gik ma ODM nosewacho ni gidwa timo, ma yawuoyi gi nok owinjore godo. Tok NDC gichako giwacho, to nye pod girendore gi ne ODM ka. To koro chopo kuma koro giwacho ni ooyo, wabiro ywak nyaka karang'o? Gitieko ywak. Gichako margi. Wuoyi koromo nyaka ogo dala. Nyaka ogo dala. Obed gi rangaye. Obed gi rangaye. An berna matek nikech koro kuma gi ng'ato dwa wache ni jolinda ODM sijui onge. Gimidwa tim sani en ni koro nyaka gilos party gino. Gikuong gimany registration. Ka gisebedo registered to gilos structures mag party gi. Ma sama gidhi e negotiations, nikech parties to dhi negotiate mbele ka. Onge ng'ama diwuondre ni dinyon gini kende. Kata mana William Ruto manie kom nyaka negotiate gi ji. Kata mana jolinda mwananchi gi bende ibro yudo no negotiate godo. Ji bro negotiate te. So gin gi nafas nikech ka obet ni gidwaro kom moro amora, ji nyaka goye mbaka ni to bende VOJ ni oromo koso wami Ken Muga koso wami Odhiambo Brian. So magi negotiations mabro timore. Koro gin gi nafas maber mar mondo go mbakgi. An nyicha kwaya kwaya ni kik wabede gi kweth ariyo kende, wabede gi formations adek. To koro Linda Mwananchi ni bedo the third force. Nikech force mokwongo wan gi Kenya Kwanza gi broad base. Force mar ariyo wan gi United, tindo oluonge ni United, Alternative. Opposition, Alternative, nying gi ng'eny. Nying gi ng'eny. Lokore piny maru. Luwore gi kaka gichiewo. To koro mar adek, obedo Linda Mwananchi. Miyo siasa mar Kenya bedo maber. Japiny bedo gi winjo mag ji mang'eny kapok japiny otimo ang'owa? Ong'ado wach. Ong'ado. To maduong' moloyo ma jowa nyaka som en ni Edwin Sifuna koro chalo ka gima dwa chung' jatend piny Kenya. Nikech nowacho ni nimetoka SG naenda kuwa HE. HE. Ka ding'e inyalo loko mano. His Excellency. Owuok kar jagoro maduong' mar chama, en koro dhi laro president. President. To gima jaluo nyaka puonjre momiyo wawacho ga ka ni jaluo ber ka riwore. Nyok odhi Mombasa wacho wachni. Nyok odhi Machakos wacho wachni. Kata mana Meru mane gine gi gavana machon ma Meru nyok odhi wacho wachni Meru. Nyodhi kure mokwongo? Nyodhi thurgi. Thurgi. Trans Nzoia Gi gi Bungoma. Bungoma. Nikech ojabukusu. Nokwongo dhi thurgi mondo okonegi ni an koro adwa chako wuodhni to adwa chake kama. Odhi omo fwa ir jogegi. Iomo fwa dalau. Ikuongo iriwo jodalau. Emomiyo nochako gi Trans Nzoia to gi Bungoma. Mano e chuny jobukusu kuma go tulu tulu. Ok kamoro kendo, nok odhi Kakamega. Ing'e ni iwacho ga ni headquarters mag piny oganda Baluya en En Kakamega. Kakamega. To nok odhi Kakamega. Nikech mbaka ne gore ni Masinde Muliro grounds kanyo. Yes. Kanyo ma iwacho ni ing'ade weche mag siasa ma jo Mulembe Nation. Mano e sikri margi. Mano e sikri margi. To nyok odhi kuro. Nyodhi mana kuma nyuola ne nitie. Kama oike bieche. Emomiyo wawacho ne ga jaluo ni kit siasa duto oduogo donjo e dhodu. Nyaka uriwru e dhodu. Emomiyo ineno ka koro ka nipenja ni en laro kura mar Imbo mar Kenya, to akoni ni ok en laro kura mar Imbo podi. Nikech bro chopo kuma gibende gibetie piny, jomaragol, jobaluya, jobutere, jobukusu, gibiro bet e piny. To gikoni koro wan kaka oganda ma jo Imbo mar Kenya, wawuotho nang'o? Bro biro mbele. To sani, Edwin Sifuna nye dok dala mondo oom fwa ma kata koro kolimbo bombe moko to ji neno ni jothuru bende nyo orwaki maber. Kata ka koro giwuok officially ODM, nikech ODM to pok giwuok officially, lakini gin gi margi, wuok gidhi wuok. Gisewacho ma nya winjo nyaka ka nitie party structure moro manye owachi ma bende dwa kelo weche matin. Mano nyiso ni gidhi. Chieng' ma giwuok to gin gi girgi ma gidhi kedogo. Gin go kumba gi tong' ma gidhi godo e lweny. Emomiyo an gini berna nikech koro kweth modong' e ODM bende koro owe dondore kodgi, owe penjo gi penjo mang'eny. Owegi gitim giggi, jo ODM gi bende olos odgi, ng'ato ka ng'ato olos odgi, ikoni yiero dong' tari ndalo adi? 378. Tin malich. Tinde. Ng'ato ka ng'ato koro nyaka los ode. Emomiyo an gima nyo otimore weekend ni. Otimore na maber. Nya aneno ka yawuoyi owuok, magi siro, magi ndocha ne nawinjo ni en ma mandas. Akia ni mandas onyo odhi kanye kapok ochak kete pesa. Mandas mit ke. Mandas mit ahinya. Kanye pok ochak kete pesa, akia ni mandas nyo odhi kure. Nyo dhi kure ndocha. So an en gima ber. Okay. Ni nye giwuok oko. To kaka gichako wuodhono, ging'e ni siasa ma Kenya ka dwaro gik moko ariyo. Mane gi Awacho mane? pile. Gik moko ariyo gin magi senior. Siasa dwaro ji, to siasa dwaro mwandu. Pesa ching. Pesa ching. Koro mago bende mbekni ma nyaka gigo ni to gin nade. To Okay. jomage mabro timo ang'o, mabro jologi. Nikech mondo ikaw ndege idhi kamoro, mondo ilos podium, mondo itim ang'o. Odwaro chung. Paybill ok nyale. Nyaka gigo kwano mohingo mar paybill. Jopiny mochiwore solo ne 110. Kalonzo Musyoka gi Raila Odinga ndalo moko chung' motang'onwa paybill. Macha ok ni siro godo jopuonj mane ng'anyo kinde cha. To kata tok jopuonj ne nitie moro kendo. Ne kata campaign. Okay. So nitiere networks ma nyaka gisebedo e siasa ang'eyo gibiro loso gigi. Wakwayo negi hawi maber. Atuli nyocha onyise ni pod irep rep. Teko mar ofuku onge kuomi. Ting'e ni emomiyo wacho ni kata inyalo bedo ni rep rep to nitie joma joli. Koro joma joli go bende nawacho ka en nyaka idar ka ng'or. Nikech ginyalo joli to kachopo mbele ka to koro gisiemo ni nyaka itim kama, nyaka itim kama, nyaka itim kama. Mago bende nyaka gibed aware of ni nitie. E siasa ka onge ng'ama keto pesa ne kama ong'e ni ok odhi yudo returns. Ato kari iketo nang'o? Ok icham godo chapat gi mandas e odi. Miya to amiyi. Eh, en miya to amiyi. Mano e kwano magore ka. Mano e kwand siasa. Eh. Kik idonjie. Pong' mar pap be en rapim kata ratil mowinjore tigo mar wacho ni ng'ane osemako piny? Adwa wene Odhiambo nikech wechego ng'e ahinya. Erokamano. Optics, sinema, kipindi en achiel kuom gik ma samoro daso pach jopiny, okelo perception kuom jopiny e paw siasa ka. Gima nyo neno cha, aneno ka ji temo pime gi bura mane jatend piny nigo Amagoro, Teso North, bang' tieko nyasi mar sidho jadolo mar kanisa mar Anglican nyoro. Tikwano mana nyamburko mag, mag, mag sikunde ni neno ka gima Sifuna oseyudho imbo mar piny Kenya. Ma inyalo wacho ang'o e yor ng'iye gi wang' mar picha? Kwang'iye e yor wang' mar picha, achiel nyaka gima wakwong wang'e VOJ en ni wang'i ane kaka jogi nochopo ka. Nikech e siasa nitiere gima iluongo ni mobilization. Nitie joma self mobilized. Kasto nitiere jok ma mobilized by manner of resources moketi. Nitie yore Mwandu mang'eny moro mag wako moketi. ji Eh. e bura mar siasa. Samoro inyalo luongo buchi dala kacha. To ioro ne ji buses mondo obi oomgi. Mondo gibi, mano ing'e ni in ema iluongo bura. Koro en buchi. To kane ji owinjo niya, ni VOJ ne ni dala. To okinyi dala opong'. Meetings ariyogo nigi meanings mopogore. Kendo nyiso ni ka ji owuok mowe tijegi gin giwegi ma gibiro abira, maonge ng'ama omiyogi balang' moro ma giringogo gibirogo. Tang'o kit hera moro ma jogi nigo kodi. Omiyo kwa ng'iyo burani, mano timre nyoro mar ker to gi mar Sifuna. Tibiro ni nitiere sani endi mor moro ma kizungu luongo ni excitement e tie Sifuna ka. Ni Sifuna koro cho dar gi piny. Wadhi wawinj ane gima owacho. To an anyalo chiwo example niya, ni kidhi e chiro, chichwa gi te. Sasa wan chichwa en, en Kadongo Misamiringa. Kata Masondo. Nitiere jomoko mabiro ga e chiro kacha, gibiro uso, jomoko biro gi rabuon, moko biro gi wiu, jomoko biro gi gik mang'eny, moko biro nyaka gi chak. To nitiere jal moro e chiro seche duto ma en ok ous ga gimoro amora. Iyudo koketo chupni piny kanyo, otimo kipindi. Otimo kipindi ni kia ni kitiyo gi ma to oloko kala machal kama. Kata owacho weche moko moyombore oyombore, iyudo ka ji oluore, ji winje. Boxi ma kibrit be samoro Boxi ma opedho. Opedho kama. En gi weche, apa ni gima maber. Iyudo ka ji, iyudo ka ji winje kabisa. Chiro ting'o ji mathoth. Chiro ting'o ji Dio Misen mathoth. nowacho kamano. To kochopo sama koro ji dhi dala godhiambo, tibo yudo ka jal ma nigi ji mang'eny ma oluore ni, en to gima ouso nya bet ni onge. To joma nobiro gi rabuon, gi wiu, gi chak, to ouso gimoro kendo ji odhi godo. Omedwa ni winj wachno matut. Ni sani pod nitie ng'ama odonjo gong'er e chiro. Dhano oluore nikech ong'er dwa timo ang'o e chiro. Unless en Central Africa Republic, kama iuse ong'eche. Ing'eni jo drama ka gibiro gong'eche, moko be gibiro gi ndiga moro, ino nyange. Mobete kende ng'ato achiel, en mana gi tielo Tielo achiel. achiel. To owinjore go, owinjore go. Dhano wuok komor, to lich, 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 lich. Ka gidok dala, to gima koro wang' nitiyogo, maloko ngimani, to bet opogore matin. Omiyo bucha magoro cha to pod pek. Kaluwore ni dhano style mane giwuok, mane gidhi neno ker. Ker en ng'ama osebet e gi ndalo mang'eny. Nyaka bed ni nitiere, kata ka ne osolgi, to ker ok inyal dhi e buch ker kidhi adhiya. Ji matin ahinya madhi ka gidhi adhiya. Ker nyaka luong, koro ng'ama ng'ongo. To wuoyi matin ma Sifuna mowadwa, apani ber gimotimono. Lakini gima wan kaka jong'icho mar siasa neno, ni bura pod pek. Sani pod ji olawo thum. Ibiro pog weg thum mbele. Omiyo dhi adhiya kodhino, ok rach. Owacho maler ni juok Raila ni e buche mosebedo kobagogi. Mano ok adier. Juogi ok iwach ni nitie, juogi nenore. Juogi nenore. Ok samoro Pingo juogi. e yor gima neno gi wang'. Juok jakom kidwa nene to en gima chalo kamano. Ni nitiere yo moro ma aluonge ni rumbi koso aluonge nang'o? Chalo ka jaduong' otho, iyudo ka chieng' Oluor gi oluor gi jachan. liudu. Yes, Gi gi liudu moro. Donge? Ah. To kidwa ng'iyo juok jakom to ritine sama koro wan gi chandruok. Juok jakom en juogi mar telo, ok en juogi mar siasa. En juogi mar telo. Juok siasa opogore. En nitie joma idho gi juok mar siasa, juok ok juogi. Dhogi mit inyalo wacho gik moko ji moro. Bas, juok mar siasa. Gini oidhi aidha. Kaka Sifuna gini oidha, en gi juok mar siasa. But juogi mar telo, ma koro ji bet go piny to wacho ni piny oringo chomo ka, to ok apar ka ni kode kuom sani. Maybe wabiro neno ka wabiro gi shida moro Kenya ka, ma koro idwa ni oriwie wich. Okay. To kata sani wan gi shida maduong' monego bed ni wariwie wich, mok onego bed ni wapoge oganda. Nikech shida ma wan go maduong' mogik tik en wach mar economy, especially wach mar gowi ma nyocha okaw gi ker mokalo. Sani dwa ni wariw wich nikech kwachako pogo, obed ni VOJ in ibedo president kiny, obed ni J okawe, shida mokwongo midhi deal go kaka ker en shida mar gowi. Omiyo en gima dwaro gimiluongo ni bipartisan approach. To wawe tim juok siasa to ber, ringa ringa piny orwake. Kata wan kobiro Homa Bay kucho, wago ma ing'e ni wan warwako welo. Wendo ok go gi kidi. Erokamano. Erokamano. Ken, neno ka gima Sifuna nochwako siasa ma imbo mar piny Kenya, ma kata mana joma chon machalo Fred Gumo gini, ineno ka neno ka gima wero wend Sifuna ni. Dibed ni en kinde mar lokruok moro neno e imbo mar piny Kenya, to achiel margi kaka oganda, be en gima biro nyalore? Koso magi en mana gedo ma ng'ato gedo ewi kuoyo? Apani onge gima lich motimore ahinya mopogore kaka nosetimore higni machon. Nikech gima otimore cha otimore nikech en kinde ma siasa osechako bedo mochwakore. Wan e chich siasa. Koro kata nobed ni Sifuna ema nitie kata ne ng'ama chielo, to ne nyaka gik ma kamago nyaka timre nikech wasechopo kinde ma koro siasa medo bede motegno. Higni mokalo kata kapod watindo, nwaseneno rombe ma kamago katimore imbo mar Kenya. Waseneno Malwa kijana mosenindo kane bago rombe madongo dongo machalo kamago. Kinde moko ne Mudavadi owuok gi tsunami Vihiga kocha. Kinde moko ne Eugene Wamalwa owuok motegno ahinya Trans Nzoia ma ka kethruok piny. To gin gik ma thothne ema koro jowetena osewacho, ilimo go wi pi ni to ato mbi mara mar siasa nyalo bedo nade. Nikech ing'e ni siasa ka bende ok en gir ng'ato achiel, mani ka ng'ato osemake to koro in nyaka ibed abeda iling' aling'a nyaka chieng' nikech koro en ma en kode. Emomiyo Sifuna koro kowuok mondo mi odog pacho, to odok pacho nikech en bende ong'iyo gima iluongo ni interest mare. Ni kata obedo ni nitiere dwaro mar mondo mi owene jomamoko mondo otel, to en bende oneno ka bende kotemo ngarore to roma aroma, koro nyalo mana chwako i pap. Koro dhi limo Bungoma en temo ng'iyo ni to dabede gi ji ma bende nyalo luwo bang'a ma bende jopiny ne ni an gi joma luwo bang'a. Kiwinjo ne Jane osekete cha. To king'iyo Bungoma bende inyalo paro ni kata yiero mokalo jatend piny Kenya William Ruto noyudo ombulu mathoth mohewo Raila Odinga kokalo kuom sir ma bende noyudo kuom Moses Wetangula. Koro Bungoma ka e kinde mokalo osebedo kama bet siasa ne bet ne chandoga ahinya kweth mar ODM kata jogo mane otenore kuom Raila Odinga. Koro manyiso ni ka Sifuna nodhi oomo e fua Bungoma to dhi base moro ma bende awach ni odonjo e base mar William Ruto owuon ma ng'ama samoro ne ng'iye nodonjo e base mar ODM ok apar nodonjo e base mar ODM malich ahinya. To mak mana ni gi picha monenore no to pod inyalo ti godo kuma chielo. Nikech Onyalo wuok gi ODM ne picha mana cha. gi kom achiel bu Trans Nzoia County kama Saboti MP ae. Chris, Ma bende Caleb nyocha Amisi. ma nyocha oselando ni en bende en e Renaissance Party. Koro ne bedo mayot ahinya mar mondo mi oyude kweth maduong' cha nikech kacha primarily en kama ne dhiga ataro mar dwaro mar Raila nikech thothne Raila bende support base mare ne nitie ga kaluo. Koro manyisi ni ne dhiga ataro gi dwaro mar oganda Luo kuma oganda Luo sero. Koro aparo ni kwano nogo mariek kendo riwo Trans Nzoia gi Bungoma bende ne en kwan maber nikech ing'e ni Natembeya kodwa ni mondo en bende obede ng'ama chalo iluongo ni kingmaker. Ni en ema koro obedo kacha koro duol manyalo loso kingi moro ma koro wuok oko. Nikech en Koro en ema bende- ema nochiwo kom mokwongo e dalane mano kelo kanyakla josiasa mopogore opogore ma giwacho ni Sifuna Watenya Edwin no. ema wuodgi e rwadhgi ma gidhiro mbele. Koro ing'e ni kane osetimo kamano, kaeto bedo ni en ng'ama nie ground en gavana mantie kacha, nobedo ne mayot ahinya mar mondo mi oyude yo minyalo nene jopiny orwako gini mondo mi gichop kar rombgi. Koro Trans Nzoia wuoth manyicha ne kuong giwuotho mokwongo cha, noywayo wang'. Manyiso ni koro jo Bungoma kane gidonjo Bungoma, to koro milimili mar gima noseneno e Trans Nzoia cha, ne rwako negi ji kar rombgi. To mano be e mit siasa. Nikech gavana ma Natembeya en gavana ma Trans Nzoia County. Koro nochake mana gi county mare ma bende en gi oteku mar sirikal. Kendo ja ground. To gi yore duto minyalo ti godo. Ma kata ka Prado moko mane omeneno ka ringo mang'eny ka, en gi yo mathoth monyalo ng'eyo ni ma koluwo rudni, ma oluwo rudni. Wamany 10 ka 5 ka, wasomb ji kama, watim kama. Koro mago duto, to gikone en ni gin nyalo bedo kod lokruok e siasa. Nikech kaka ji neno ni to e mbi mar ng'ani biro, to ng'ato nyalo loko pache. Koro achiel kuom gima nineno ka notimore nyoro no, ing'iyo ka seche mane jogo dhi nyime gi romo margi, tineno ka kweth mar ODM otelne kod Oparanya, ne nitiere e gwenge ma Malava kocha. Manyiso ni oseng'isi ni imbo mar Kenya pod wan mana kama ne wantiere kinde mokalo mar ni mondo mi giriwre kamoro achiel, nyalo biro bedo pod lweny machielo mbele ka. Nikech ineno ka jatend piny ne nitiere Busia gi kweth mamoko mag jotelo mowuok imbo mar Kenya, kendo ne gin kweth maduong' ahinya mar ji. Tichako ing'iyo ni ka Oparanya ne nitiere Malava gin gi Junet Mohamed gini, ma bende gilande ni koro lemo mar jalup jatend piny, koro Oparanya ema dwa ni mondo mi koro dhi miye. Tichako iduogo ing'iyo ni Sifuna ni komachielo gi ng'ane gi Natembeya gini, to gi ji mamoko bende wuok e gwenge mamoko. Tichako ing'iyo ni e mbui koni bende Peter Salasya gini owuok motegno mar wacho ni to Sifuna ni ode ni thin maromo nade. Sifuna ni to koro ma ok wanyal siro. Koro ng'isi ni imbo mar Kenya pod ne onyisowa mana kaka gisebedo ka gintiere kinde mokalo. Mano ochopo kuonde ma kinde ma Mudavadi nochung' molaro kom mar jatend piny, to oganda ne ochako weya weya. Koro nyisi ni en gima duong' ahinya ne Sifuna owuon e siasa mare owuon. Nonyalo ywayo ji, onyalo bedo godo ma kata koro kiny owacho ni kom mar jatend piny obedo matek, waring adog e Bungoma ka pok giyiera gavana, ber ne en owuon. Nosetemo nyaka manyo kom moro Bungoma County mano oyombe. To koro sani samoro koro nyalo go mbaka to nyalo wuok ne mopogore kaka samoro ne entie kinde mokalo. To koro aparo ni ne en owuon kaka dhano, kaka jasiasa, aparo ni en okang' manogore ne maber. Ma kapo notiyo godo makare, en mani koro samoro lwedo manok ni bende samoro nyalo miyo imino badi mayot. To kapo notimore ne maber, to onyalo medo gwaro Wetangula Bungoma kanyo mos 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 ma samoro obede gi gima iluongo ni ground mare moro monyalo dhi godo e mesa kamoro. To mak mana ni gima ne gitimo cha mokwongo to en chakruok mar wach, mang'eyo ni tut mar wach bende pod nitiere ka, nikech Linda Mwananchi bende nitie gima iluongo ni teething problems. Lak nyathi ma koro koka wuok nitie gi weche mang'eny, onyalo baro wich, onyalo kelo gima iluongo ni liet mar del, fever, kamano kamano. Koro gikone Nyamrerwa. Gigi ng'e manade. Ojanyuol. Koro gikone nyaka dunye eka koro resruok obedi. Ineno ka koro ywaruok bende nitiere e pap kacha ka koro Babu Owino dwa ni mondo mi owuo motegno, to joka dwa ni mondo oluw protocol kamano kamano. Koro gikone ne Linda Mwananchi nochalo ni pok giloso odgi maber. Odwa chomo ni koro dhi bedo gima en gir imbo mar Kenya koso. Mano bende ing'e lweny machielo manyalo wuok ni gini koro osebedo mar oganda jo dhoodni. Nikech DCP cha ineno ka bende nosechako ketore makero en mar oganda jo dhood cha. Koro inyalo po ka koro jomoko mane nitiere at the national level mane nyalo dwaro bedo Linda Mwananchi wacho ni gini koro osebedo mar jojoka. Koro wamanye modok korka. Koro mago gin gik mang'eny pod nyaka chap. Erokamano ahinya. Senior, gini bende nyaka chan Musalia Mudavadi gi Wetangula gi Atwoli ma osebedo ka neno ka gin e wang' jatend piny e siasa ma imbo mar Kenya. Chando wigi kendo mono gi nindo. Nikech ang'o? Oganda ka oganda nyaka bedie gi kama gidonje e siasa ma Kenya ka. Emomiyo jaluo koni no ja ODM to kipenje ni namba ni mar ODM en adi to kia. Oja ODM gi dhoge. Oja ODM gi dhoge. Okoni mae marwa. Emomiyo iyudo ka ng'ato ni Murang'a ka to koni no ja DCP to kipenje ni namba ni e DCP kanyo to kia. Tiyudo kidhi Machakos ka to ng'ato koni sisi watu wa Wiper. To Wiper kanyo in namba di to kia. Nikech oganda ka oganda nyaka bedie gi chama ma gineno kaka margi. Ma ka wuodgi moro nitie mbele kanyo To ging'e ni kodhi go mbaka gi jomoko to duondgi timo ang'owa? Iwinjo. Itemo wacho ni kit duond buche mag siasa ma wan go ka, kata obed ni chik wacho ni nyaka gibed gi wang' moro maneno ni national outfit, gin ethnic based. Nyaka ibedgo. Emomiyo wabiro penji ni to Jubilee donge nye ni kura ma Ol Kalou nye giyudo adi? Nye giyudo adi? 300 gi migolego. Party leader ma Jubilee en ng'a? Uhuru Kenyatta. Hey. Oganda koganda nyaka bed gi chama ma gidonje. Emomiyo Watenya Edwin Sifuna nyodok Bungoma gi Trans Nzoia e oganda wa Bukusu. Mondo jo Bukusu bende koro feel ni gin gang'owa. Chambgi. Gin gi margi. Nikech mar Eugene Wamalwa cha DAPK. Yes. Gisetemo to gineno ka oteku onge. Ford Kenya be nika. Ford Kenya be nika bende gineno ka chalo ka gima ndhem ndhem. Line lalnegi. To ji dhi e yiero, idhi go mbak piny. Ang'o ma gidhigo? Emomiyo Natembeya ne wacho ni notemo kone Eugene ni miya party ni aringni go. To Eugene odagi. Party ok en mar madho chae, en mar manyo kom. Nyaka go Mudavadi to Gatuoli to gi Wetangula gek. Nikech Bukusu koriwore e Linda Mwananchi Party ni ageno ni mano e nying ma gidhi dhigo. To gin ting'e ni koro Mudavadi nosego mare piny modonjo UDA. Wetangula nigi mare matin moro miluongo nang'o? Ford Kenya. Tibiro penjgi ni to bende wan jomodong' Baluya gi wanya donjo e Ford Kenya ni. Bende oromowa? Koso wadonjo e UDA? To ka gidonjo e UDA, ting'e ni itieko Mudavadi pep, titieko Wetangula pep. Atuoli to wachoga ni ojakanu. Akia ni ojakanu mane. Njogo. Ma jogo. E jodalawa moko luongo ni njogo. Njogo Road. Koro nyaka go gigek nikech kit ng'wech ma kijana ni ringo ni, gin pod ging'iyo ni to Baluya modong' Butere, Maragol gi Marachi gi moko modong' gi, wariw gi nang'o? To wariwo gi e umbrella mane? Watero gi e UDA koso Ford Kenya? Koso Kanuni? Koso ODM? Nikech ODM bende adiera makende, bende nigi tiendene ahinya ahinya to Kakamega Vihiga. to gi Vihiga. Gi Busia. Gi Busia. To ODM bende nigi weggi. Koro nyaka go gigek nikech sama idhi go mbaka cha tibodo uwuotho nang'o to uwuotho mtoku ni kanye. Idwa mi ji petrol, gimoro owuok. Sangna mtoki mondo aolni mafuta. Idhi e Linda Mwananchi, koso idhi e Ford Kenya, koso idhi e UDA, koso ODM. So mano bende nyaka go gige. Mar ariyo ma nyaka go gigek en ni nitiere wave moro mar joma tindo. Ma bende wacho ni ooyo usebudhe to pok waneno matunda mukelonwa. Samoro koro wateme mar watenyani nyalo kelonwa matunda. Mano bende gik ma nyaka gogi. To mano bende gik ma nyaka go parties mamoko gi. Nikech kata DCP ma Mount Kenya, Wiper ma Ukambani, gin bende nye giwe ni wach jo Gen Z gi. Ginyalo donje. Ginyalo donje. To joko garo gi chien ni ka uonge. Usebudhe higni piero gi piero. Koro chal ni mar Watenya ni chalo ka gima ting'o ang'o? Aspirations mag gi, gombo mag gi gineno ka ni kanyo. Bende nyalo dhi chandogi. Koro parties te nyaka dog e drawing board mondo ging'e ni to gima timore ni mar Edwin Sifuna giri mar Linda Mwananchi ni odhi disrupt the political ecosystem nade, lwasi mar siasa. Odhi wuok gi jomagi. Apart from being ni base nyaka obed godo ma tribal, to jomagi kendo modhi timo ang'o? Modhi kawo. Chal nano e vijana mang'eny. Ageno mana ni gin gi patience nikech yawuoyi matindo gi ok dwa ga rito. Nyi neno ka nyotimore e podium kacha ma ng'ato ka ng'ato ka kadwa loso adwa timo ang'o. Patience mar siasa dwa ni en ni koyaw polling stations 12 okinyi ta in kuro sa 9 okinyi tiyie chung' nyaka sa 8 odhiambo eka igo kura. Ok aparie. Nitie gik moko e siasa ka madwaro ni ihori ting'iyo mbele. Siasa ok dwar muomruok. Ee, tek ibro yudo. Waseneno josiasa mang'eny mowuok mana matek maber ma ji puoyo to ka ling' matin to koro kendo yando dhi kanyo. E, Okiya Omutata seneta ma Busia yande ne ber higni 2 mokalo. Mukisa Kitui. Ae Mukisa Ma Kitui ne wuod- wuoyi. Ne wuoyi ndi. Maraga to koro ok wach. Ae Maraga to koro opuodh nyaka gi jodolo. En Yesu. Wawinjo ka koro kendo gitulia nikech nitiere araka moro mane gidwa bede godo e wach laro tend piny Kenya ni to koro kumochope ni to giyudo kotimo ang'owa Papo dupi udure. gwar gwar nikech nitie gik mang'eny mitimo. Odhiambo wuod mwalimu ni biro koni ni horse trading. E ikoni ni a kanyo kik idhi ahinya kanyo wawene VOJ. In iduog kor Ken ka Ken ema odwa chapo wiye. Ting'e ni gi ok tikoni VOJ ni ok adwar VOJ to kudok chien kocha tikone ni we can. Agombo ga ni jothurwa mang'eny ma samoro dironwa yany e mbui kae kaka waloso marach. Gibedie kuonde ma josiasa gi budhe. Giidhe mitoka kata ndege gi josiasa gi sama gigo mbaka maonge crowd. Mondo giwinje kaka ipango negi. Kata mana gik miwacho e podium gi. Ni in Odhiambo in koro ang' inyona na Ken. In J in nyona VOJ. In VOJ nyona na Odhiambo. To gigo mbaka to gikoni kawuono adwa diro ni makech. Ang' nine kendi. To koni onge tema an bende Jumapil abiro An kodi. An kodi. Kamano e kaka giloso gionge sigu moro amora. Gik mimanyo ema gimanyo to gineno ka mae yo mwanya manyego to wamanyo. So jopuonjwa nyaka puonjre. So gek nyaka goje siasa moro amora gi gima nyotimore Bungoma gi Trans Nzoia nyoro. Yeah. Odhiambo gini keto Mudavadi kama tek ahinya nikech sani koro en oonge gi duond bura moro amora moyiengore kuome. Wetangula ni ema ne wacho ni kuche ema nokonyo William Ruto donjo e telo nikech Bungoma County nokelo kura chiegni 200,000 gi dire kanyo. Mano miyo William Ruto thuolo mar telo ne sirikal mar piny Kenya gie sani. Ere kwano ma Mudavadi gi Wetangula kogoyo to nyalo konyo koro William Ruto gie sani? Sa ochopo ma koro Mudavadi gi Wetangula nyaka pogre. To nyaka gipogre nikech awinjo ga ngero moro kiwacho e kaluo punda odonjo e kul we awe kanyo. Nyaka koro luorore. Nyaka koro luorore. Omiyo aparo ni Mudavadi apa ni time ne ochopo mar embo neno ni wuoyi matin ma Sifuna oringo ng'wech ma bet ojiwore matin kendo paro bet kalokore ei kamwa ni Sifuna ema koro otelo ne jomwa. Apa ni gima ne senior owacho cha en gima ni kare kabisa ni kapok ichako ng'wech moro amora nyaka idhi om fwa gi dala. Gimomiyo omo fwa gi dala en ni mondo ibed ni in ema iwuoyo e lo jodala. Kisebedo ni iwuoyo e lo jodala e kumiwache mesa mar siasa maduong' ma moko asetieka. To iwinjo gik miwacho gin adier kabisa. Iwinjo kiwacho ni to wuoyi matin ni to kowatim nade. Koro Mudavadi sani to chopo ni osego opara mang'eny kendo chakre kane oja higa 29 nyaka kawuono gi gik mosetimo ne piny ochopo kare. Kendo apa ni kizungu wacho maber ni a good artist knows when to leave the stage. To apa ni en oseng'eyo. En be osesomo gima nondik e korot ni mene teke teke mene koso iluonge nang'o? Yes. Apa ni oseneno the writing on the wall. Ng'ama bet mjanja ahinya en Wetangula. Wetangula. Nikech Wetangula gi Sifuna apa ni giwuok e dhoot achiel. Yes. Giduto gin jo Bukusu. Bukusu. Nyaka gibi giwuo. Gimomiyo nyaka gibi giwuo en ni nitie kama mumako mbele ka madwa ni amul matin. Jodongo machalo Atuoli iluongo the political elite mar Luhyaland biro bet piny. Jomwandu ma Luhyaland. Jomwandu ma Luhyaland. Biro bet piny. Siasa misene maduong' kabisa en loso mwandu. To mwandu ma gikwongo giloso kaka josiasa en mwandu gi gin giwegi. Eka giloso mag jopiny. Kata ka gimanyo mar jopiny to giloso margi e iye kanyo. Iwinjo? Omiyo sama sa dhi chopo ma Atuoli, Ambwere, ng'ano kendo makacha manigi siling maber, nani, Mudi Awuori, Awuori gini. Jodongo ka. Nyaka gidhi gibed piny nikech iparo ni ker kumobetie. Iparo ni ok odwar Sifuna ni? Onyalo gombo tiyo kode. Nikech instinct mar sirikal moro amora en ni iyud survival mari komondi kaka sirikal eka ing'i weche moko. To ka Sifuna ema nigi namba sani, ang'o matek? Jakom Raila Amolo Odinga ne nigi namba machal nade? To ji ne tho nyaka e street. To kochopo sama koro idwa wach wach piny ma iketo interest mar piny mbele, iketo political differences aside. Emomiyo nawacho ni nitie sama biro biro ma jodong Luya ka giseneno ni wuoyini to nigi mbi mar Luyaland. Kendo gineno ka owuok kendo dhano dhi ire kendo ok ochulo buses mondo okel dhano. Omiyo nyaka koro giluongre mondo gibed piny. To gima ber gi jodongo mohewowa wan vijende. Akia ni ang' nowach ni bojaduong'. Achomo kure. Ok ine ka lwar ni e wiye. Gima ber gi jodongo ni gin ga gi mpango kata ka en mpango marach. Wan vijende thoro waonge ga mpango. Erokamano. Yeah. Make mana kanyo. Nyakwar Mgajwang' odong' dakika 2 kende chopo kanyo saa 3 mar okinyi. Waduogo kendo bang' dakika manok kende. Ma en kaka wanene e Ramogi FM gi Ramogi TV. In kaka ja Kenya, jawinjo marwa, janeno marwa, iwacho nang'o? In inene nade? Ornwa ote mari machuok, dhi e social media marwa X, kaachiel kod YouTube bende wantie live, kaachiel kod Facebook bende. Wang'i anena pachi ni niparo nade wi buche manyo obedo dira mokalo chien ahinya manyo obedo mar Edwin Watenya Sifuna, Senator ma Nairobi County. Ma en penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. E gweng' ka gweng', e ot ka ot, nitie mich moro marito mondo onenre e piny. An adil mana gi beats kende. Chwech lwedo mawuoyo e wi sigendni mag ogandawa. En mana kidi, ma En kidi ma pink. En Pink, na- kidi ma pink. En mano a natural pink soapstone. En lek ma ok nyal ling' ngang'. Kuom tienge mang'eny, joma nigi lony osebedo e kindwa. Koro wasungogi kendo waketogi ayanga mondo girieny. Pok ma in go, sunga marwa. Ng'at matimo gimoro ma unique yudo ni product minyiewo ni uwe peke yake ndo unakuwa nayo. Local talent should be supported because they make you something that is personal to you. Pok opogore kod Sharon Ong'ao tich ang'wen saa ariyo okinyi. Kik bai. Mondo iyud wendani kaka skiza tune mari, di mana star 812 star 784 hash. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata ma dong' ineno kaka ma be tuo osedonjo. Watemo ng'iyo ni gin ang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no obet go kanyo jwala no ok tow piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem mar ang'o? Mar avocado. Koro yath miluongo ni jwelo ni ema biro duogo ne remo cha mondo koro obed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni gin ang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo katimo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay, kawuono an be afwenyo niya, juice bende nyalo yudore to mana ei ang'owa, ei rabuon. Omiyo tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Loch gwenge en hawi, ber koso richo. Gin mage monego bed ni gitimo to gin mage mok owinjore gitim? Chieng' tich ariyo juma ka juma, wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago ma gwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko bi giyudo pesa, donge gigerogo pinygi? Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling' thi? Tudi kod an Sharon Ong'awo juma ka juma mar mondo mi wanon penjo ma kamagi kendo waduokgi e yorno ma adimba. Oh yes, Nyakoramogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoramogi Jwang' tugo kwa street Nyakoramogi Jwang' kwayo mari, ote mari Nyakoramogi Jwang' request time. Tich ariyo wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Rege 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 Iowa. Tich adek Nyakoramogi Jwang' amanyo jothumbe mihero sana katogo mbaka tu polepole tu. Tich ang'wen en chieng' jodongo. Easy. Kama nene gik manotimo chon sana Nyakoramogi Jwang' e ngomo wake Ramogi TV. Ka tich abich Nyakoramogi Jwang' sukuzo wake sukuz maliet Nyakoramogi Jwang' agoli Kenya kateri nyaka Congo Brazza. Saa 10 gi dakika 15 Nyakoramogi Jwang' nyaka saa 12 e Ramogi TV. Usikose liet mar hatari. César, Kuka, ouvre-toi. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Jokanyanam gini ber donje uru. Ma iluongo ni kaka wanene okinyi ma kawuono wuok tich mogik mar dwe mar 7 higani mar 2027. Erokamano ahinya Joshua, winjo maber ka en Kendu Bay koni. En gi ywak mare. Cynthia Omolo ni we will not support Tumbocrats. Okay. Aparo ni ne oluwo twak marwa. Cynthia Omolo wacho ni siasa is tribal. Wan ODM no e marwa. Duncan Omondi. ODM ne marwa. Okay. Cynthia ODM namba D. Ja ODM namba D. Moro kaendi wacho ni ukaswa ni two term to Olkalau nokete stima within 1 month. Cynthia Omolo. Apani gintie kaka gimbe gigo mbaka gi kamoro e YouTube mar Ramogi TV kanyo. Ber ndi. Okay. Moro kaendi bende wacho ni maka juma oyawore ahinya. From now and next year August, it will be known between C-Funa and Oburu. Okay, nitie word moro motiyogo kanyo. Sifuna is experiencing political puberty and his followers are not this on the same state. Okay. Machielo kae wacho ni maka juma oyawore. Okay, Brian talk about TSC employment reforms. Okay. Mambaka machielo mapani opogore gi mbaka mwago ka kata kamano wabro luwe anena wuod Yesu kama yore no bende pod bernwa ahinya. Tom Jakadete, Sifuna onge kama dhiye. Onagi keturu wang'u tang'uru ne jomasawa. Omosh wuod Akinyi, Nairobi Kayole tuko ndani, chenro en mana kaka wanene kende. Uma Oluoch to ywak ni warwako sudi ma miriambo. Koro akia ni sudi mag adier to gin mage Oluoch. Erokamano ahinya. Amedo kwayo ogandana mar Luo ni kik wabed kod chapni kendo wamed bedo e party marwa mar ODM nikech en e bargaining tool marwa kaka jokanyanam. Nyinga en engineer mano sorry Lazarus Kasera. Lazarus Kasera nene kamano e ote mare ka erokamano ahinya. Maka juma oyawore oyawore. Kik wamed volume e weche mag miriambo. Ruto has been campaigning since he was sworn in to office. Kik owuondwa ni pok ochako dwaro ombulu. Thing to nyisna ken ni Sifuna did not visit Trans Nzoia and Bungoma because kuondego jogo gocho ne Ruto. Nairobi senator is from Bukusu sub-tribe kaka Bonyo wache no. Okay, embe kako nene kanyo mano Meshak wacho kamano e ote mare ka, Meshak Ambuso wacho kamano e ote mare ka. Machielo ka wacho ni maka juma oyawore, oyawore. It is too early to pimo kaka siasa mar piny Kenya biro ringo. Joma tindo gi niga gi muya moro ma gikuno to giywaye dichiel. Joma dongo to ringo kidam kidam nyaka e giko. Rituru duond jalendo chieng' ono ma IEBC Ethekon lando duoko kendo chiwo certificate eka obiro neno. To kiyudo thuolo, ketna akwaya mane wer Bomas cha omiye jopiny gima kwano mar siasa en. Siasa ok en pong'o pap. De en pong'o pap, jakom dine osebedo president saa ariyo mar okinyi. Siasa mar Kenya ka en system, software manie iye no e wach, ok hardware. Okay. Stanley Onyango penja kanyo ni to Kenya moja nodhi kanye? Kose ne makoro ochier olokore Linda Mwananchi ni? To line up mane Orengo wacho cha keto Babu Owino nade? Tiwachona kanyo ni onge ng'ama tek lombo moloyo jahera mar Babu Owino ni jogi ok winj wach. Gin ging'e mana ni Babu Owino ne en A nyaka Z. Osetemo lombogi. Ok luwre gi gima idhi lombogi go. Nikech ing'e ni nyalo bedo ni idwa lombo ng'ato to kuma idwa gole no ema morne nitie. Koro in idwa lombe mana gi dhogi. Koro kotamore to ni o a kidam kidam. Eh awacho ga ni sama idwa ni ng'ato ne gima kisungu luongo ni your side of the story tipimone maler. Okay. Tikone ni gimomiyo an aneno ni VOJ orwako suit maber moingo mar Ken en achiel ariyo adek. Ok iwachne ni bech VOJ sude no beche ng'eny molo mar Ken emomiyo So lombgi gi gino ma ginya neno eka gibiro duogo. Siasa en kisera. E ok iwachne emomiyo samoro bende anyieroga ka ji wacho ka ni samoro kwabiro ka to wajo two term. Samoro kwabiro to wajo one term. E nikech wawacho gigo kaka wanenogi. Ok wawach gigo mwawacho ni owachnwa ni wawachi. So sama pogora kodi e paro, sama wacho gima ok mari, ok mori, ok nyis natimo ang'owa ni mawacho cha e gospel truth, en adiera mar Nyasaye. Ooyo, in bende mana mari no. Wacha wacha. E osiepna moro ka ji goga mbaka to itemo insist ni laindi ne maber to koni tim kama, timane buomi kama. To koni nitie gimomiyo Nyasaye nomiyi yuothegi ariyo. Opinion bende chalo kamano. Ng'ato ka ng'ato nigi ariyo. Ok ni mari no kende manyaka. Thothgi ne gilosi ariyo ariyo adier. Gik Nyasaye nong'eyo gimomiyo noketogi Symmetrical, symmetrical balance nyaka bedie dhano. Nyaka bedie dhano. Ok ni koro ni in pachi ni ni in koro ni hero ni William Ruto ni emidwaro ma ng'ama ok owacho William Ruto to rach. Ni ng'ama ok owacho Mari no bende ber abera. To mar wuod mwalimu ni bende ber abera. Mano pache. Yie ne owachi. Kamano. Erokamano ahinya. Wuod mwalimu jopiny owuoyo. Iwinjo ka giwuoyo inyalo wacho ang'o? Jopiny nigi kaka ginene gimbe to mano e ber kaka wanene ni wachiwo pachwa. En adier ni ji nigi paro mopogore opogore to mano e demokrasia. Nitie jomoko ma nyaka ne kaka ginene no to wan koro wachiwo bet opogore matin koluwore gi lony ma wasebedogo e yor ringo e weche mag siasa kendo e yor somo kendo bende e yor fwambo ma waduto wantiere. Sama jopiny wacho ni ka dibed ni jakom ne nya kawo piny, ni dhano ne nya miyo ni ji kawo piny to jakom nokawo piny. Well, that is also true. Ni nitiere ndalo ma jakom okawo piny, yiero gi wang'eyo. Ni nitie yiero moro mane obedo contested makech kabisa. Mano yiero mar 2007. To mano nyiso ni nitie kuma pinyni ne nitiere. Omiyo ok wanyal wacho ni dhano kopong' to ok ginyal kawo piny. Mano wabiro bedo dismissive. Kata ma 2017 ma court nowacho ni yiero cha notimore ok e yo makare. Omiyo result no ok nyal bedo result makare. Mago gik ma nyaka waket e account. But jomoko binjo kawacho ni ooyo, Sifuna Orengo ng'weye. Wambe ing'eni ber demokrasia kendo wan joma tindo biro bedo tim juok aparo Jay. Kowacho ni ah Sifuna in koro ng'ama ohuwo, in koro ng'ama ok nyal, in koro ng'ama gini be tek nikech mine ochop kama ochope no siasa tek. Jay chieng' moro ubiro chikoru uduog koni. Gini tek marach. Mjumbe Malang'ara nowacho ni gini tek. Gini tek marach. Kineno ng'ato kogolo nyaka kata posta achiel kende. Yes. Luor ng'ano. Anyalo ng'isi, ang'eyo josiasa mang'eny ma wige ariyo adek mokadho ka tin pesa ma gitiyogo en milion 2 gi wiye. To kitemo ng'iyo ni pesa no odhi kanye to ok ine. Mano achiel. Ariyo, dhano bi wacho ni weche moyombore. To telo, nikech siasa matero ji e telo e yo mokwongo. Telo moro be wuok awuoka e ot. Inyalo bedo ni jatelo nikech koro inyalo nyathi mogik lakini jatelo. Yes. Nitie koth telo kuom Nitie ng'ato. koth telo kuom ng'ato. Kiwinjo weche ma Sifuna wacho, nitiere paro pa jakom moro ma pod en go, ma en paro ma kata an arwako. Paro mar goruok ne jopiny. Mano paro makare. Ni nyakwa kik wan joka dhako achiel waduto. Waidh yie achiel mar President Ruto ni kwadhi go kanye? Loka kocha. We jomoko boluore kocha. Omiyo kuom strategy en gima ber ni jomoko nyaka luw kuma Sifuna luwo, jomoko nyaka luw kuma President nitie, jomoko bende nyaka luw Gachagua kucho. Gima gidhi omo kuonde mok ang'eyo, but nyaka giluw. Omiyo ka winjo pach jopiny kata mana kane pok abiro kani, nikech amba go simbe moko mondo akuong awinj ane, kik adhi adhiya awach gika nono. To jomoko ni ooyo, Sifuna Orengo Nang'we samoro ok nyal bedo ni at the first try ni oyudo ker mar Kenya. To gima nyalo mone en mana ka United Opposition cha opogore. Mano to dhi mone yudo gini endi. But miye position maber kabisa monyalo negotiate godo kaka Jay nowacho cha mondo oyudie kata namba 2. To kata ka gi o insist ahinya ni odhi e namba 1 no, to sawa, wuoth to pod bor. Odhi adhiya, an gima anyalo encourage ni otema tema, yawuoyi temo. Ka chieng' moro dipo ni Nyasaye owale, nikech Nyasaye temo walo jotelo, to obiro betie kom mar keto wan ane embe keyo ne chop kanye. To kuom wach ma ji wacho, kik wabed ni wawacho weche makech ahinya manyalo turo chuny ng'ato. Nikech gini in pok itemo kata chung' kidhedhe mar community. Omiyo sama ng'ato owuok mochung', the best monyalo timo en wacho ni ooyo, best wishes. Koro kata kwang'iyo ni merits and demerits, ok wawach nikech wachaye. Wawacho awacha nikech wan nitiere bet moro mwasebedo go e siasa kama bet rie matin kendo wasebedo kwapange. Makata ka nyicho chako sora ni koro abi abed mbele kachako wachogi. Jok motiyogo e back room samoro ng'iyo to wacho ni Odhiambo. Mago to koro ok onego ni wacho. Erokamano. Erokamano Ken. Jopiny owuoyo. Ang'eyo ni thoth ji owacho pachgi, to kendo awinjo ka ng'enyne wan mana e paro achiel. Awinjo ma ka wacho mana paro machal. Koro manyiso ni samoro gik mowacho gi be kare gin adieri. Kata bed ni gin pachwa kamano. To mana kiwinjo wuon mwalimu wache ni ng'ama osechako ng'wech e ng'ama ikwano. Ng'ama onge en samoro yudo ka tape ok keti. To kenge ma igoyo gi joma tindo ka wan kama. Kata sama wabedo ka ni koro waloso ni nitiere kamoro ma japiny ng'iyogo mopogore gi ng'ama samoro pod ok oyudo thuolo mar wuoyo kama. Koro aparo ni Edwin Sifuna kod Lange nitiere kod thuolo maber ahinya mar loso kindegi mabiro. Kata kopogore gi siasa ma ji dhiye ma higa manyien, samoro ma oyiw ahinya, to nitiere kama nyaka chake godo. Iwacho ni kata mana wuoth mar aboro chakore go ndama achiel. To kapo ni Sifuna samoro onde riti, ni nyaka ochak go siasa mare higa mar 1031, 2031, kata 2031, to kata 2032 ma samoro do gombe mar tayo Kenya no ok onyal bedo gi thuolo no. To mana ka Jay nyicha nong'isi ni lemo mar manyo kom mar jatend piny Kenya nochake odiochieng' achiel bang' kane otiek yiero mokalo. Kanyo mane ji ochako ikore ni an adhi manyo komni, achako iko budget maromo kama. Campaign nabiro chako kama kama kama. Kata anyalo bedo gi lek ma kama. Koro ikruok nosechakore chon. Omiyo ka sani Sifuna gicha kata ka koro chier kuome kata oyudore kama chalo kamano. To lwedo ni nono koro chuno ni nyaka to oyawe kirowo moro ji olutne gik moko achiel adek. Nyicha neno ka nyocha ka nyicha ne gi moro mar mbui mane giywak ni ng'ato chal ne odiyo negi kamoro koro omenda ok ndong' e iye to mago bende ni ma siasa. Mano siasa. Nikech thothne gigi samoro be sami iole pesa ka ioro pesa dhi mang'eny to samoro gikwamoga. Koro king'iyo ni bedo ni solro mane timore cha nyisi ni gini koro osechopo waneno ka gima mbi moro nitie to samoro lwedo nitie manyap kaka iwinjo ka oganda kete kanyo ni pesa dwarore no. Koro onge rachne nikech kata kok oyudo ma to samoro nyalo yudo machielo. Ne ng'ato penjo kanyo wach Kenya moja. Odiochieng' achiel e siasa ka en gima duong' ahinya. Emomiyo lokruok pod bedo mathoth ahinya. Gima notimore nyoro gima timore kawuono pogruok nyalo bedo ni maduong' nikech kana nyoro bang' Olkalau ka piny ne wero mana Rigathi Gachagua. To kadiemo wang' kendo koro sani piny wero Sifuna. Sifuna Bungoma. Koro samoro kiny nyalo po ka koro ng'ane wuoyi mancha ne ywak e doho chieng' Okwanyo. Okwanyo. Mheshimiwa Okwanyo. Samoro macha miluongo ni samoro mboro mamba moro. Macha koro iluongo ni mboro ywak. Gi dholuo olo. Kata Noywak mofito ume. Madigeni do ywak do ywak cha bedi bang' Bungoma samoro en ma do ochako en ma koro en e headline. Koro gigi lokore mapiyo kabisa. Koro Kenya moja samoro noyudo uma ndalo cha. To ne otheche no onge kod samoro mise motegno nikech samoro direction malong'o ne onge. To Linda Mwananchi obiro e kinde ma koro ji ikore ne yiero. Koro ng'wech moro amora matimore sani nyaka to en ka koro mbi mare kata tache liel ineno. Okay. Erokamano ahinya. Felix Ojwang Kenya Sat Beach maka juma gima awacho en ni wan kaka oganda Luo waonge room e Linda Mwananchi. Gino gir jo Western nikech Babu Owino en a founder member mar Linda Mwananchi to ne ok obedo treated maber. Felix Ojwang kaka ne Sat Beach ywak kamano. Mano wach ma iwacho kanyo e ote mari kaendi. Sifuna dhi ataro gi jo ODM Oburu and company nyaka koro chiew. Gilbert Oli kawuok Awendo nene kamano erokamano ahinya. VOJ gi Sifuna ni onge kama dhi. Oganda Luo nyaka nen motang'. Wan ODM ka ma pod wasike kendo wasikore. Ng'wech mochak chon muya nyalo rumo e diere. Wachoko muya kendo ODM biro bedo gi ngufu mbele ka. Mane wach miwachona ka e ote mari ka. Mogik ng'ato penjo ka ni to koso dibed ni Sifuna gi Lange loso plan mondo gimany godo negotiating powers nikech William Ruto bro depend on numerical strength from the regions ma wan go. Dibed ni ma en a strategy jomadongo? Could be. E siasa ka en kwano. Okinyi al go mbaka gi yawuot wa mantie rangach. To wawinjore. Ni siasa kae ok en entertainment. Siasa en interest. Ma iloso aput ni moro mamiyi nafas mar dhi go mbaka ching'. Nikech ok aparie ka jogi ne nitie ODM. De giyudo nafas mar dhi go mbaka gi jatend piny to kata gi Rigathi Gachagua nikech nitie jok mosekawo lemo midhi godo mbaka. To ka margi ni giloso mobedo party maber to simu biro direct tikone ni bi waromie. Rigathi goye bi waromie, Ruto goye bi waromie, Kalonzo goye bi waromie, Matiang'i bi waromie. To kapo ni ne pod gin agina ODM ka to giywak itimowa kama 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 to ng'ama dewo gi onge. Koro siasa ka en interest. Gimomiyo Sifuna owuok en nikech en gi interest mar telo ne piny Kenya. Kendo nowacho no piny Kenya ni kama rach. Adwa wuok oko mondo ares piny Kenya. Mane interest. To sama interest neno nitie, koro en oreyamo. Ing'e ni sani koro inyalo manye mondo ogo mbaka gi jomoko. Iluonge mesa. Yes. Tiloso kode. Macha ni koni to oja ODM, to ODM ni en gi lemo mane? Onge. Koro ng'ama dilos kodi. Nikech Sama in gi ji machalo ni in gi ji to in gi party no, tiluongi. Emomiyo Kokubo kane chung' ka IEBC osepuodhe, timiye nyaka polis marite. Gi mitoka moringogo. Aukot kane onge kata ji to yie ni chung'. Rajput Nazlin Omar. Rajput timiyi security nikech kapo ni gimoro otimi to yiero okethore. Okethore. Hey. So sama isewuok ni idwa chung' jatend piny Kenya, in ng'ano man gi nafas mani malo kabisa. Mbekni migoyogi ibro yudo kata ka koro ambassadors gi bende luongi bet kodi piny winjo pachi ni to piny Kenya ringo nade. Wan kaka jombetre mowuok pinje maoko, ang'o gang'o giri mipani dwa tim mondo yiero obed maber. Sama in aina ng'ato ang'ata kaka koro jo ODM nyo oseketo Sifuna en ng'ato ang'ata e party ka, to ok oyud nafas go. Okay. Sani koro en gi nafas maber mar negotiate to gi bende pache winjo. Kine ka koro nyo nyono headline ndalo mna ariyo. Ariyo, malure. Eh, Moko kanyo ok oyud headline. Eh, so ng'isi ni sama gaset Fred wacho kaka ni koko chudi to kilosie. Sama gaset wachino nyiso ni ochuno nyaka gitim ang'o? Gilos koro en gi nafas maber. Penjo na en mana gima jo Kabondo ariyo gi penjo. Yes. Ni formation gi no. Ng'ama duong', ng'ama luwo wadgi, ng'ama ni kanye. Mano ema apani biro bedo chak nikech gin joma tindo ma pod rembgi liet to ng'ato ka ng'ato neno ni En moromo. Eh. So kanye ma nyaka gilosi mondo wang'e ni hierarchy margi chalo nade. Order ber. Order ber, structure ber e gigewagi. Okay. Waseduogo e Ramogi Radio nyakwa Ramogi Ajwang' 107.1 FM Nairobi kod alwora mare Kaluo bende osako piny kendo maendi en chenro ma kaka wanene okinyi ma kawuono e nyakalondo mar Ramogi FM gi Ramogi TV. Jomadongo kwano manyogore ma koro wasewuoye mar Sifuna ma koro oseseto imbo mar piny Kenya ni nyo nene gi jood bura moko mawuok e duond bura ma osebedo ka wuotho gi Matiang'i gi jo ODM to gisebedo ka gidhiro agenda mar Matiang'i. Matiang'i ni kanye? Kete kama chalo nade? To Kalonzo Musyoka bende pod en gi geno mbele ka nikech ne gini neno ka gima nodhi omadho nyaka josiasa moko mane wang'eyo ni gin ema ginyalo miyo William Ruto piem e yiero mar tend piny Kenya. Anyalo wacho ni king'iyo kwano tibiro yie ni akaw dakika achiel. Yes. King'iyo kwano mar presidential candidate mochiko yo to nitiere kifunge moko ochiko ming'iyo mondo ipuodhgigo mondo ing'e ni ma to koro tegno to ma to ok nyal. Magi kifunge mage? Adwa so adwa wacho Wuod ni Mwalimu. achiel en logistics ni a presidential candidate nyaka bed ni ni capacity mar wuotho e piny mar Kenya mangima kendo finance a campaign kaluwore gi kaka onyalo solo pesa gi kaka onyalo miyo pesa no tim ang'o oti. Jakom Jatelo nyaka cham. Jatelo nyaka cham. Mano e wach manitiere. En e siasa wa mosebetie. Yes. Kata sani gichoko, gitemo ni gichok ne Sifuna. En ranyisi maber kabisa. To ok en e ng'ama okwongo mochokne. Jakom nochokne. Kata nosechokna. Joma ng'eny mang'eny ni chokonegi. But ok oromga. Mondo ibed e presidential candidate mochiko yo, Kenya kani, nyaka ibed gi billion katin to 10. In gi lweti moro. Billion katin to adi? 10 kawuono. Eh. Mano Mano kwan gini masegoyo. Koro e kind jogo endo. Ohewo nyaka mane IEBC wacho ni karacha ahinya to Ohewo ibed gi mabor 4.4. mabor Macha on kabisa. paper. Macha on paper. Nikech mano ing'e ni IEBC ng'iyo niya, ni iringo idhi ichung' e campaign itieko idhi ot. In reality sama idhi e campaign, nitie ji mang'eny ma bende obiro gi chandruok ma genuine. Ng'ato nyisi ni nyathina onge school fee. Samoro jogi ma campaign nikech koro MCAs jogi, MPs jogi, governors jogi, jogi samoro lwetgi ok rom. Koro nyaka in bang' ibed gi balang' moro mitimo ang'owa michoro negi. Mano kimo mokwongo. Koro ng'e ni kuom jochungo ni ng'ama nyalo marshal bilion 10 en Matiang'i, en ng'a, en ng'a. Haya. Mar ariyo en teko mar rango IEBC ni e polling stations te nikech yiero mar ker itimo e polling station. En ok tim e tallying center. Ni in gi wenge kuom polling stations mohewo 40,000 ei Kenya mangima. Ng'ama nigi that capacity. To ng'ama nigi capacity mar cheko IEBC Nairobi ka. Mingede ni ng'ati nitie kanyo manyalo ng'iyoni. Nikech e yiero, science mar yiero wacho niya, ni jago kura ong'ama lich. But jakwan kura lich ahinya. Jakweno gi jalendo. Lich moloyo. Nikech kolando. En e lich man. En e lich man. Kolando ni VOJ ema en ker. Koro in idhi mayalo gi VOJ kaka ker. Mar adek, en wach mar diplomasia. Ni international community orwako jochungi machal nade. Ng'ama nigi relationship nikech kik wiwa wil ni chung' mar ker ok en ena Kenya ka. Chung' mar ker nitie capital interest ma jooko rango joma miyowa hola, joma ohend gini ni ka, ging'iyowa kendo gin ma samoro gologa pesa. Anyalo nyisi kata e campaigns gi te corporations keloga atamalo 35 mar siling migogo campaign. Omiyo penjruok nobedo ka none ka jambetre mar Amerika donjo Bomas. Correct. Gin gi interest. Meg White. Okay? Meg White gin To, kar odhi. to interest gi cha VOJ kadwa dhi yo mapiyo kabisa. Meg White no 2022 Gin kar odhi adier. piny iweyo. Weche iweyo. Weche iweyo, wajodala. Omiyo bura inyago oko gi jo oko to bura no affect wa. Koro nyaka warang niya kuom joma chungi ng'ano manigi mandate kata acceptance ma diplomasia gi pinje maoko ka. Nikech inyalo yiero wuoyi moro to onge kuma inyalo yawne dhoot. Koro ndio jikuma jikino mawigi, oh, ng'ano biro ka. Omiyo gimbe nitie kaka ing'iyo, en club mar presidents. Mar ang'wen, Dibed ni ma emomiyo kata ka josiasa gi kogwel gi dhi chiwo twak e mbalariany moko ma nyadhi oko to ok giluong ng'ato ang'ata. Nitie joma giluongo. Nitie joma giluongo. Anyalo nyisi ka piny mar Uingereza. Yes. Nitiere ot miluongo ni Westminster Hall. Yes. En ot moluor kabisa ma ji adek kende mosewuoye. En Mandela, en Queen Elizabeth, to en Obama. Koro koluongi Chatham House, Uingereza. Koluongi Union House, South Africa. Koluongi Congress, America. America. Nitiere kaka gini ringo nikech Kenya ok en ena Kenya. Kenya en sigingi momako East Africa. Ma gik mitimo East Africa ka e yore mar ohala ichako gi Kenya ka. Ineno kata Dangote ma ja Nigeria cha okelo gire mar mauta cha oketo Mombasa. Nyiso ni nitie gima Kenya ni godo nyaka rangi. Mar ang'wen en coalition balance. Ni kuom jochungi Matiang'i, ng'ano ng'ano, Sifuna, ng'ama nyalo bedo gi coalition mayot kabisa. Ng'ama nyalo riwo dhoudi nikech nitie dhoudi moko adek ka machende Kenya ka. En Luo, en Kalenjin, to en Okuyu. Okay? Okuyu bende nitie standalone adhi biro ka but kuom coalition ng'ama nyalo unite ji ariyo Matheko saidi. matheko saidi ji ariyo e ji adek gi en owin. Kinyalo unite Luo gi Kalenjin in gi bahati. Kinyalo unite Kalenjin gi Okuyu in gi bahati. Kinyalo unite Okuyu gi Jaluo in gi bahati. So long as ni inyalo unite ji adiwa ariyo kuom adek gi. Nikech gin ema gitelo e koko kaka koro wawache ka. Mar abich en gima narrative control. Ni mbaka mar piny ng'ama nigo e kind candidates gi. Kuom sani endi king'iye Sifuna nigi gino endo. Mano kik wawuondre. Dhoge wer. Dhoge wer omere. Wach mar Kenya gima chando japiny to en go ndi. Kendo wacho ni gimokwongo nyaka wang'i preamble mar constitution. Kendo kaka preamble ni ibiro tim. Preamble no nitie joma winjo, nitie joma be okalo ne akalo. But ineno ka ji dhire nikech ji neno geno moro kuome. Nitie gino ma giparo ni onyalo bet godo. Jasiasa wacho gima japiny dwa nowinji. Bas. Koro kata ka en miriambo. E presidential candidates ng'e ni mane mawacho wach japiny. Matiang'i owache to be jopiny winje. Wanjigi wache maber ahinya to jopiny ok winje completely. To owache ma Willis Otieno pani temo lero. Charisma mar wache. Charisma mar wache. Mit mar wache. Mit mar wache Onge onge go. go. But owacho gima onego bed ni itimo. Yes. E yor gowi, e yor ang'o. Wanjigi be man kode kende Kenya ka. Yes. But Sifuna ema nya explain mamit moloji. Aya. Nitiere wach youth, Gen Z. Jogi endi igi wang' bende gin gi short temper to bende gihero gik moko ni nyiso ni gidhi e line gigo kura gipindo go kura e simu. Gihero gik mapiyo piyo. Correct. En kinyiso ni BT 8 to 5 ong'e ni yawa an adwaro gig. 8 to 5 atiyo arito siling 40,000 e dwe. Adwaro gig alos siling 2,000 adhi kuma adhiye. Ma kogwe tawo to ogwe tawo e Facebook gi gi X. Be kitemo buoge ni nadhi riembi tich kiny ok obi. Okay? So Gen Z ni gin be gin gi coach gi moro kacha. Nyaka wang'e ni kind candidates ng'ama nigi Gen Z mandate. Ka e challenge mar President Ruto maduong' kabisa. E Gen Z mandate ka. To Sifuna chalo man kode. Adwa dhi mapiyo piyo. Mar abiriyo en tribe. Ni iwuok e dhoot mane. Nikech kik wawuondre kata an maringo kamoro nopenja tiwuok kanye. Ang'o ma dhano penjo ni iwuok ka? Iwuod nyar ng'a kaka? Nikech gundi nyaka rang. To gundi ni kitgi chal nade? Be gin koth telo? Koso gin en ena onyalo biro. Koso luwo reru. Koso luwo reru. Penjo iparo na mabor. Nitie kuma e giwacho luwo reru to. Mar aboro En wach mar Mount Kenya factor. Yes. Nikech magi jomwandu ma Kenya ka. Gin ema gidak e ging Nairobi ka. Gin ema gibet e ofise mang'eny mag Nairobi ka. Gin be ma gin gi institutions of public control machalo kata moro ma wantiere. Yes. Iwinjo? Jomoko luongo Serena. Yes. To milion achiel san. San achiel mar chiemo en milion achiel. Mano Ginyalo tin. golo mayot. Ne gichung' ne gichung' ne jakom to ne gichoko ken ma bilion auchiel. E dakika manok. E dakika Seche manok manok kabisa. kende. Yeah. Koro jogi endi. Japesa onge sa. Ah, japesa onge sa. Japesa odich. Japesa odich sa te. Eh, en Koro- pesa ne mawuoyo e loye. Koro be in gi Mount Kenya factor ni wang'e ni ng'ani kode. To mano endo e Waterloo mar Sifuna. E Waterloo en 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 e nyawo. Jomwandu gi ng'iyo ang'o? Jomwandu Interest gi ng'iyo mar- niya. Stability mar piny koso ging'iyo ang'o? Ok, stability mar piny is important for them because stability Koso mar ging'iyo piny business continuity. So stability mar piny ema influence their business. But giming'e ni sirikal ok wer. Sirikal onge gi onge gima owaro mouso but en gi siling. Koro nyiso ni ng'ama itimo go ohala maduong' mogik tik e piny ka en ang'o? En Sirikal. Sirikal. Omiyo ng'ama betie e, e sirikal ka madhi beto gi kalam, dho kalam to koni eh, VOJ cha miye bilion 200. To en bilion 200 ok ni uso gimoro, en ni wacho ni miye koro odhi omany kaka otimo gino. Yes. So jo Mount Kenya gi gin gi pesa cha. Okay. To ng'ama nitie Mount Kenya ka ng'ama dhi mako Mount Kenya ni. Wuoyi cha onindo gi Mount Kenya modhigo. Modhigo. Kendo ok odwar ng'ama riwe kata ka Sifuna ne dwa dhi kucho. Okoni ah kierere uno kik ubigo ka. Kare gin kanye mbaka nitie mar poge east gi west ni Ne sani rach koro ogo kambi kono ma sani koro Kindiki mano ok modhre go pi Yes. sani koro were to pako malich ndi. Kabisa. To adwa wacho ka mok aluor ni oganda mar Mount Kenya ok gin jomofuwo. Gibet kendo girango giko niya kwamiyo wuoyi matin ma imbo ni higni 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 sani wadhi odhi kochako to odhi dwaro higni 10. Yes. To wuoyi mobet e kom monjelo jagot ni kwamiye to mana abich to wanyalo yudo tamsi mar duogo. Jogi jo, jogi go ohala kendo gigo bura gotieno ka jopiny ok winji. Kik ibed surprised ka kwan mwachomo ni. Itemo wacho ni bet nyalo wang' mbele ka. Oh, Gi Watenya. to kachuwang'i. Mogik. Mogik. En, en wach mar ng'ama biro inherit base mar Raila. Nikech wadhi bedo gi gimiluongo ni voter apathy in 2027. To voter apathy ni nitiere gima timore e chama marwa ma ODM ma bende nyaka wawachi ni jowa chunygi otho chunygi nyap kendo iwinjo kata ka Ang'o mokelo chuny giwuoyo manyap ni? wach Brian? mar nomination ni Okay. giwache kabisa ni jogi to olowa gi wach mar nomination mok odhi kare to ka ber CAC to onego bed ni ODM ne golo ng'at moro motegno mane dhi laro kom deputy president an asewache nyadinwoya ni kipenja an ODM to onego bed ni Nyawang'aya dhi laro kom mar ODM Nyo gisewacho ni Oparanya kanyo Em, gin malama. kanye ma gitimogo makosa nikech kila ng'ato dhi e dhoodgi wawuo kaka joot sani sama Oparanya wang' odhi in wang' idhi kwa mo Kakamega ang' idhi kwa mo Kakamega e nikech gini wawacho niya Jay dwaro bende no omiye gimoro ma en be onyalo timo Eh. ang' nadhi kwa- ang' ang' nayud muluya ma ang' kia ang' nawacho go ang'o ang' nawuoyo go nade to wan goteku to luo nigi kura cha omiyo ng'ama dhi inherit base mar Raila ni be is very very important sana sana e piny luo to e piny maoko ka bende Okay. ka Sifuna ni kode kaka neno chalo ma en kode cha to chalo watimo nyawo wawene odhigo wang'ire matut kiso chikogi ng'at mayudo abich kuomgi Ni maber. ema dhi ema dhi yangore kata ema dhi gwere gi William Ruto e yo mochiko. To ng'ama ok oyudo abich kuomgi ka na wan gi time to nanya timo nikech ang'eyo ni kuom sani endi ng'ama nigi kisgi Ruto nigi 6 Kalonzo nigi 4.5 Wanyalo round off to bed abich. Wanyalo round off mondo obed abich. Sifuna ni kode bende 4.5. Gima Sifuna ne onge go en logistics kende. Ma kano nya figure out logistics ni to wuoyi mobet e State House cha chunye nyaka go kibi kibi. Kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Tieko. Eh, wadhi agenda moro machielo. Iwinjo gino? Siasa. Ken, Osegolo mise ochiko. Osegolo mise ochiko ma ji nyaka ne. Agombo ni wadhi agenda moro machielo to kwaluongo mani inyalo medo wach moro matin dakika achiel kende. Wuod japuonj osetieko makanyo. Aupuonjowa maber. Wang'e gi an ka logistics kanyo. Jatelo nyaka cham. Nyocha bedo gi twak moro gi gavana machon ma Siaya Rasanga. To nong'ise ni jatelo nyaka cham. Chuth ber. Kijatelo to ok nyal chami. Emomiyo an akone ga ji ni an ok ajatelo, kikwaya to aonge go. An matin ma an gachamo gi nyanya kach. Momiya ka. Nimiyo jopiny aonge go. Aonge go. Ok ajatelo. Koro jok ma samoro joritaga kakalo kamoro, yo jatelo, Wan mana ji 5 ka. Aonge go. Ago mondo ubed ji 10 koro eka miu maber. Dhogi jalendo, dhogi mochwaki. Achamo somba. Ok ajatelo. Un lich men ndi nyakwara Mugajwang'. Wadhi e okang' moro machielo to wang'iyo achiel mar oganda Luo. En mbaka ma osebedo ka gore nyadi mang'eny. Kata mana e mbaka moro mokwongo niwinjo kanyo ni mokwongo tik tik. Ng'ato nyaka bed ni onyalo tenore gi gunde. Wan kaka oganda Luo nyakwara Mugajwang', kwand siasa mane ma wagoyo sani ka dhoudi mamoko joikore. Kidhi Coast kocha, Ali Hassan Joho gi jomamoko osebedo ka bago buche mopogore opogore. Kidhi Western, nyo uneno gima nyo otimore. Kata mana Boni Khalwale ma osebedo ka sedo gi chama ne moro kanyo, nyo nitie kod Sifuna Watenya. Maendi en mana chakruok mare. Jo Kamatusa bende osebedo ka bedo gi buchgi moko. Rigiji sani ogo kambi Mount Kenya region kodhi eastern part mar Mount Kenya kowacho ni wan oganda achiel. En ang'o mamono jaluo ni bende wero wer achiel kende Senior J Bonyo e sechegi? My right. The constitution. Adak kationge. Mano ok nini mitokena. Jaluo janyadhi. Jaluo janyadhi. Jaluo oherore. To jaluo bende ok seche. Lakini inbox to giseche. Aseneno moko. Gima miyo jaluo pok oriwore VOJ, kendo ma bende en mbaka manyago gi jodongo manya an godo. Jaduong' Olang'o Nyabola to gi Chief Abudi. Ne watemo ng'iyo ni to oganda luo ni ang'o gang'o ma dwatim mondo oriwre. Jaluo osesandore. Jaluo ong'iyo gi lweny. Nikech kaka piny Kenya oyudo uhuru, jaluo ema nonego bed ni kawo tend piny Kenya. To kwara Jaramogi Oginga Odinga nochodore mokoni ooyo. Ne wan e lweny ni gi Jomo Kenyatta. Ne wan e lweny ni gi Paul Ngei diere. Bro bedo marach. Nakawo kom telo to jowa gi atimo ang'owa? Awe chien. Mano e kuma jaluo jomoko gi no realize ni en ng'ama inyaga gwe oko. En ng'ama inya keto thenge to timo ang'owa? To bende ok lichne. Koro jaluo ong'iyo gi gima iluongo ni en kisungu maber wacho ni jaluo is permanently on a war mode. Jaluo ralweny. Ralweny. Kiteme atema ni to osekak. Emomiyo kiwacho ne jaluo ni to wabedie kamoro achiel wago mbaka to okuongo penji ni konya gang'o? Ayude ang'o? Mano emomiyo riwruok mar jaluo nyalo bedo matek. To kata kamano, e higni mosebedo mokalo, mondo ne jaluo riwre e tok Raila Amolo Odinga, ni Raila Amolo Odinga ni ema nya wacho ne jaluo ni jothurwa watimuru kama to timo. Nogo okang' maber. Jaluo osechopo kuma koro kigo mbaka gi ji tineno ka gisechako understand ni riwruok ni en ang'o. Agoga mbaka Maua town. Ni kichopo Maua town to signboard mineno mag kembe mag saga cooperatives to ki compare gi Maua town to bende ipenje ni to ang'o timore ka. Giriwore e saga jo Maua gi. Jorabolo nitie, joma uso avocado nitie, joma uso opoyo nitie, ng'ato ka ng'ato rima odonjo kamoro, then gin gi umbrella sacco ma bende gidonje. Sani aneno ka nitie buche mang'eny matindo tindo mag joluo ma ji riwore. Obed mar anyuola, obed mar jo ohala, obed mag kanisa, mago chakruok maber. To maduong' moloyo mamiyo jaluo bro riwore en ka jotelo riwore. Nikech jotelo machiwo direction. Japiny nyalo timo gimoro amora modwaro nikech en ong'iyo dwache. Ang' anindo nade? Ang' achiwo nade? Adhi sikul nade? Adhi e tich nade? Adhi e pucha nade? To ka jotelo oriwore, to in ibiro ni in i support kaka koro idwa support ani. To jakabondo ma wuod Rambani to support wuod Komala. To wabet piny to wakoni ang'o miyo i supporta to ang'o miyo Ken support Brian. To wayudo ka wan gi common agenda. To common agenda ni en ni wang'iyo gik moko adek e oganda Luo. Mokwongo, e mbaka moro amora migoyo e piny Kenya, wan kanye? Bende wanie mesano? Mano agenda mokwongo. Nikech pok mar mwandu mar piny itimo kalure gi oganda. Gik moko modong' ma iluongo ni fiscal policy, sijui budget, sijui ang'o, mago mnotas. But sama koro ji obet go mbaka motese go ket oko, ting'iye ni to oganda ni watimo nade. Bende wanie mesa migoye mbaka no. To mesa no wabetie mana ka wariwore ma ng'ama waoro kuro nyalo wacho ni an abiro e lo jaluo. Mar ariyo en dongruok mar oganda. Ni to bende wang'iyo ni to bende matin mwaseyudogi. Nikech adiera makende en ni sirikande mang'eny e piny Kenya ka osebagua jaluo, oseketo ga jaluo thenge. To sani nyaka ne Raila Odinga odonje handshake, mokwongo mana kobedo prime minister, nitie gik moro aneno. Kowuok e prime minister, kodonjo e handshake, nitie gik mwaneno. Kowuok e handshake odonjo e broad base, nitie gik mwaneno. Wapenjre ni to matin mwaseyudogi, wasetimo godo ang'o? Nikech nyaka penji, mana kaka muma, ji adek ka nopog gi gik moko, to nitie jok manotiyo godo maber, Nitie joma notiyo gi were margi marach. So wapenjre ni to wasetimo nade lemo mwayudo matindo tindo gi. Bende ka koro miwa maduong' mang'eny wanya tiyo godo maber. Mano mar ariyo. Aeto koro maberie mogik mar adek en ni to sama wadhi go mbekni gi duto to giming'iyo bottom line kata baseline en ni un gi kura adi. Nikech kura ema terou e gigi. Idewu mana ka un gi teko mar kura ka. Iwinjo ka Rigathi Gachagua osiko wacho ni gin gi kura milion 7. Owache nikech kura no emigo godo mbekni gi duto. Wan sisi watu wa Mlima kura zetu milioni 7 dira makendo gin milioni 7. But okete milioni 7 ma ng'ama winje to koni to kara jogi ng'eny manade. Koro wabende nyaka wapenjre ni to kaka oganda Luo wan gi kura adi. Nyaneno kigo kwano tikoni nitiere kachal ka kura milion 1.2 mar jaluo ma pod onindo oko ma kipande nitie to pok okawo kura. Miyowa nafas maber kwa kawo kura e gigi VOJ nikech milion 1.2 kwa medo gi kwanwa masani tidhi go mbeknigi tidewowa gi wang' mamuol. Ng'eni nitie oganda moko Kenya ka ema ji ok winjga kata winjo. Ok winjo nikech gionge numbers. Gin kang' oseyier motim gik moko kore koni oh 142 tribes jowete kik wiwa wil gi jomoko. Jaluo ok onego bed kanyo. Jaluo onego bed e mesa ma sama idwa go mbaka tikawo roll call. Tipenjo ni to onagi ni kanye. Bende ubet maber, osemiu gimoro uchamo, uyude chae moro umadho. So jothurwa nyaka ng'i ni riwruok marwa. Ok wadwa riwre ni ji riwore. Wariwore nikech pok mar mwandu, mbaka mar piny, kamigoye nyaka wabedie. Mano ema oganda gi duto tete timo mineno ka Joho gi Mvurya gi Kingi weekend ka weekend to go bura piny e alwora mar Indian Ocean. Giwuok Galu nyako cha Boni Forest. Nye gin Lamu weekend. Yes. To ka gia kanyo to giduogo Mombasa town giwinjo pach oganda mondo giriw oganda nikech mbaka ni nyaka gibedie. Wadogie uru kanyo wabende wagoye mbekni wa mariwowa kaka oganda. Wach mangima mokalo. Brian, e wach mar go mbaka ni gi achiel marwa wasebedo ka waneno ka jotelo moko sani mane iwacho ni ne ok modhre pi. tinde wuotho e tich achiel neno ka gima gisebedo ka giwinjo weche ma wasebedo kwacho e chenro ni? Aparo ni nitiere jok ma osebedo ka neno. Kendo en gima ber ni gima osebedo kuwacho en gima oriwo wigi. To maduong' moloyo en kit telo maber ma otang'ne otang'ne oganda Luo kendo jotend Luo gi wuod Kanyipir Raymond Omolo. Gima wacho mani, thoro joluo kit wan gi kido mwa bet rach ni kwadonjo boma kabwana ka to koro ok warwak jowetewa. Kendo un to urwakaga. Kendo aduoko erokamano. To thoro jomoko to ok rwak jowetegi. Kobet kamoro koro lokre koro kuotie. Be ok dinge kano jaluo. Kimose to mosi kizungu mang'eny to kadho dhi kumodhiye. Hi, hi, what's up, Hi, what's up? En weche ma to ineno ka bet e sirikal kendo bet kamitoke kaka Ray nyicho bet kamitoke cha ma pod obete cha. Sama ochopo ma gineno midhiero to neno mano owadgi ma iye to ema nyaka otim ang'o? Omany. Owadwa bi konya. Gini an go ka to chalo momwomore. Kik iyie ibed gi joka kande kocha. Wan joka dhako achiel. Bi obed kamoro achiel ka mondo wakony gini. Ma ne gibet ma ikony. Mo osol jotelo moko. VOJ. Jotendwa nyaka we nyiedho ne jotelo moko. Mano e mistake maduong' ma wan go e kaluo. Go kor. Gigo kor gi nyiedho. Nyaka ibedie gi wadu mos. VOJ chieng' moro ne giwiko malawa mondo ine kobet. Mos to wago mbaka. Kaka jotelo kata kopogore e paro mar siasa. To wawacho ni gima onego bed ni biro ei kaluo to wawachie. Adwa wacho kamani. King'iyo piny ma Central, iluonge ni Masawa donge? Yes. King'iyo piny ma Masawa ka, tiboyudo ni jogi endi, ibed ni intiere chama moro cha, ibed ni intiere kunewa, giluongore to gibet piny. To wacho ni- Iwacho wach mangima. Pok naneno ka Rigathi Gachagua Yes. gi kit wuoyo mare Yes. osewuoyo marach kuom Minister CSS moro amora. mane sirikand William Ruto. Correct. To mae sirikal mojaro ni rach. Correct. To nyithigi gi nyithigi mawuok Kenya madiere kata mana PSS. Yes. Ok obi mulo. Ok obi mulo. Mano e kaka gino onego bed ni bet. To wan marwa, iyudo ka jatelo ma jaluo yoko jatelo nyawadgi miwuon to ang'o matimore? Gima wan go ma devolution ma wadwa wacho ni kidhi piny mar Kisii kwa mfano, gin gi gima iluongo ni child and mother maternity center. Duong' gorofa mana madhi auchiel ng'ane manogero, Ngwae manogero. King'iyo piny luowa, kwabedie achiel sama Ray pod ni kani, to giwachie kaka jotelo, kaka Jay wacho niya, joka limre Mombasa, gilimre Lamu, gilimre Kwale. Ipani gilimre ni mondo gimadh chai. Gin mondo giwach ang'o madong' madwa tim ka. Okay. To nitie jatelo achiel kende maseneno e Luowa ka matimo gino, yiena wacha awacha kiyiena. Asebet e buch jo-Uriri. Hotel moro mwalo ka. Jo-Uriri nigi bura moro makech kabisa. Kendo jo-Ugenya be nikode. Professionals ka. Giromo kendo gipenjo to kanye modong' mondo wamedie. To ng'ane in e sirkal gi kanye? Kelnwa. In e sirkal gi kanye? Nyisa kotami to adhi amany. To wan marwa ni, wan e sirkal to jomoko pod dwa goyo mondo gidhi gimany sirkal. E kaka idhi manyo sirkal ma inie iye. Mano miluongo ni nyiego. An adier mar Nyasaye kawuono ne anyalo pimoni ni PS Mary Omolo ni okia bende pok onena. To onge chieng' mana asewacho niya ni o odhi kuchocho nikech ok achamo gimoro e lwete. An gima neno Homa Bay cha, gima neno Kisumo cha, mago ema gone erokamano nikech ka dibed ni onyalo luongou to ubet piny to koni to e media kanyo to watim nade. Okay. Mana oganda kuotho. Erokamano. Gimoro amora motimore e piny Luo nyaka wamak gi lwedo ariyo. Wach ni gini ber obiro ne ogandawa. Nyaka wakuoth. Victor, yaye wach ma. Yes. Ni king'iyo kabinde moko, gigo bura gotieno kendo giwuoyo mos. Shida ma wan kaka joluo kendo jotendwa, wadwa wache ahinya oko ka. Wago bura ma motieno kendo wakuodh piny ka piny oling'. Microphone ni miyo rachungi moro onge kendo obwongo gi Onge dhok. kabisa. Ma ng'ato komako microphone to weche mowacho Tomo nyawadgi ayany ma kata ja PhD ja PhD moro jatelo piny Luo ka wacho hey, Nawacho gimoro koro ka akia ni juma PhD en mokalo. permanent head damage koso. Ukweny piny okweny. Juma mokalo nawacho gimoro ka. Ni ombulu ma Ol Kalou notemo nyisowa ni karachiel mar oganda nyalo kelo tich bedo matek ne samoro ng'ato ma temo donjo e kindu. To nineno ka en adieri mar wach ni achiel mar oganda gi winjruok e paro ni mae direction ma ji kawo ji duto. Nyoro ka nineno ka weche ne luwo jatend migawo mochung' ne chenro mag thieth Aden Duale. Yes. Ni nitie weche moko manyicha ne otiyo godo machalo mag athuya kata chaya ne oganda mowuok e Masawa. To king'iyo lap moselaw godo Duale Oselawe nyaka gi jotelo mag migawo e sirkal achiel motiye mawuok e dhoodno. Ma bende gibedo e bura achiel, Gibedo e giyalo bura weche mag achiel. piny kanyakla. Kendo gikwede adhara ni gimiwuoye e wi wach mamulo gwenge mag Masawa ok en gima kare. Manyisi ni kochopo tielo 12 to dhoodno wacho dhok achiel. Emomiyo kinde moko ne wach moro nowuok moro mane wacho ni mane wacho ni kumora kumora ni koro wawuoguru wate. Wawuoguru kamoro ni kendo koro kila ng'ato wuogi. Ji wuok kaka oganda. Nikech gima nasewacho ka kinde mokalo ni kik ng'ato kaw ni sama ji wuoyo e dhok achiel kaka oganda ni en ketho chik moro amora. Nikech katiba ochiwo thuolo ne kido kod oganda mondo onya. Nikech kata king'iyo dhok ma ji wachogi, katiba okwongo puodho dhok mar Swahili to kod Kiingeresa. Kaeto ochiwo ting' ne sirikal ni one ni onyayo dhok mamoko kik ng'ato tur tiende kodok korka wach ni onya wacho dhoge, onyalo timo kite kod timbene ma ok roch dwaro mar katiba. Koro biro u kanyakla kaka oganda ok en gima rocho katiba kata ratiro mar ng'ama chielo e yo moro amora, mak mana ni kitiyo kode marach mar siayo jodhooduno gi dhoot machielo manyalo kelo hinyruok kata nyalo rocho ratich ng'ama chielo. Koro mano nyisi ni riwruok mar oganda en gima kare kendo nyaka to oganda make duto gi lwedo ariyo. King'iyo sama koro wantiere niendi, ombulu kaka wasewache kinde mokalo, ombulu mar Kenya igoye gi dhoudi. Mos ahinya. Ombulu mar Kenya ka igoye king'iyo kidienje mag dhoudi. To king'iyo kidienje mag dhoudi gi, sani IEBC nitie gimomiyo IEBC golonwa ga kwano mare kaluwore kod kaka counties ji ondikore ma kaka joma osekawo ombulu. Kendo ibiro wacho ka IEBC koriedo kacha wacho ni county ma kama nyaka sani ji ma kama osendikore kama kama. Nikech ng'eyo ni kwano gi ji odich gi kwano gi. To counties gi nitiere kuonde ma dhoudi gi wuokie. King'iyo kuom ranyisi Kaluo wan gi Kisumo, wan gi Homa Bay, Siaya gi Migori. Ma kuoch gi te king'iyo kaka ji osendikore ma IEBC nyicha en osechiwo ma wiye en kura moro madirom milion 2.3. Ombulu ni nyalo mana bedo kod teko kapo ni oganda gi nyalo goye e okapu achiel. To king'iye kendo, ombulu mawuok e imbo mar Kenya, ma ombulu malaro ma milion 3, en 2.9 gi bathe. Ombulu ni, ang'o momiyo kane Odhiambo loso to wacho ni dhoudi 3 Kenya ka ema nigi mbi mar siasa, ma en Joluo, en jo-Kalenjin, to kendo gi oganda mawuok e masawa mar Kenya. To king'iyo to ombulu mawuok imbo thoth molo ombulu mawuok gwenge ma Kaluo. To pod iwacho ni koro Joluo ema pod otegno ahinya. Nikech ang'o? Nikech ne giwacho dhok achiel. Oganda mawuok imbo pogruok margi emomiyo kosebed ka idewo gi sama koro ibedo e mesa ma koro idwa ng'ade gimoro maduong'. Ni leo maduong' ni koro dhi kama kama. To nikech achiel mar oganda ma Kaluo ema osemiyo ombulu ni kata bed ni ok othoth ahinya kaka mamoko, to en e gi teko maduong' ahinya nikech jomoko ka to pogo mekgi. Kapo ni tho mar Raila nyalo miyo koro oganda Luo dhi pogo ombuchgi ni koro wuok e diere, kata koro wuok e kwota 4, to nyisi ni mesa ma koro ibede maduong' cha, Jaluo koro ok dhi bede gi duol. Idhi many komachielo, nikech kata mana oganda jo Akamba nigi ombulu maromo milion 1.9. Idhi ng'i ni Jaluo kopogo mare diere dhi wuok milion 1 nukta moro gi bathe. Koro kare milion 1.9 ma Ukambani cha kare modwa om nikech ma Jaluo cha to oseyiech. Koro ineno, to manyisi ni pok mar mwandu dhi chomo kura ahinya. Koro aparo ni riwruok mar oganda ok en gima owinjore bed ni isayo. En gima owinjore bed ni ng'ano ji kawo ting' mang'iyo ni tieng' mabiro nyime. Dwaro ni nyaka to riwruok obedie sani mondo kiny gin be giyude gima gikete e lwetgi. Erokamano ahinya. Wach mogik Ken, sa ong'adwa. Wach mar liero e nyamburko mag josiasa, nwaneno gima notimo e kinde mane romo nitiere mar Linda Mwananchi. Kendo nineno ka nyamburko olokore gi yawuoyi kendo molwargo piny mochako nindo kuomgi. Mane onyono marach, bende nonyono marach, mohinyore, motho gi mamoko. Riembo ma irititi e ndara sa siasa, ineno ka nitie jandiga moro, jaduong' moro ma bende ne otuom mana kanyo to be ji dhi mana mbele gi ngima. Siasa ma igoyo sani, kata obed ni opek machalo nade, ngima ng'ato ka ng'ato nyaka to ritne, nikech mano e ratiro maduong' ma ji nitiere godo e bwo piny ka. Erokamano ahinya. Odhiambo. Erokamano. Wach man go mogik en ni wamed timo siasa mar kwe kaka wagoye no, siasa ma wach dongruok kendo ma oluoro ngima dhano kendo moluoro jotendwa. Kendo maduong' moloyo ni to wamed wuoyo, wamed go mbaka ni mar kuma wachomo kaka oganda Luo wuok mana kuom mbaka mwabiro goyo kaka jotendwa kendo kaka jopiny. Wariwre achiel kuom paro to gima kik watim kik wawuog e sirikal. Erokamano. Gino Senior. ber. Gino ber. Okay. Adwa wacho gik moko adek mana mapiyo piyo. Mokwongo en ni riwruok mar oganda ber, chenro mag kawo kura dhi mbele. Akwayo jowa ni wamanyie jogo mapok okawo ombulu, jogo mapok okawo opande mondo owuog oko gidhi gikaw nikech higani wagore ne oganda Luo. Higani wawuok oko mar neno ni gimoro amora maber ma jaluo diyudi, kamoro amora ma doyudie, jaluo nyaka yudi. Obed e ohala, obed e siasa, obed e yo moro amora, jaluo nyaka yudi. Weche mag arita kwe ok ber kaluo. Jonyo chuny ahinya ka pile pile okinyi to wayudo ripot oneg ng'ato, obamb miyo. Ken Kombora wuod Sae wachona ka ni tich abich nyo obamb mama moro mana ma jahigni 70 kendo ma muofu e gweng' gi kono. Ok en gino maber. Ali abich nigi ripot pile pile mar jogo ma ohinyi kendo negi. Wadog e uru chien kaka oganda, kik wabedie ni wadwa hinyore, wadwa kwalore, nikech mano ketowa kama rach kabisa, miyo dhano luoro dhano wadgi. Wan anyuola wabed kamano. Erokamano. Mogik en ni wang'eyo kendo watemo matek nikech pok wasebedo gi lwasi maber mag chenrowa. Ahinya ahinya to mag Ramogi TV signal. Jomoko luongo ni signal area mag Muhoroni, Kisumo, signal ok ber to jo technical team wa tiyo matek. Weche mag technology gi samoro bende bago ga ji. So wakone jowinjowa gi jonenowa ni nitiere gik mitimo. Gimiwa mana ndalo matin. Biro bedo maber. Erokamano. Erokamano. Biro bedo mondisore kendo ibiro nene achiel kachiel e yor HD kata mana 4K kata mana kidho malo gi nyaka 8K bende. 8K. Wan kanyo. Lony mantie ka en lony ma otamo dhoge riek wacho nyakwar Mgajwang'. Ka ok kamano, mano mokelo e giko mar twak marwa. To gima duong' ahinya, teko marwa oyiengore e riwruok marwa kaka oganda Luo. Bedo gi maber sama igo mbaka mar rito piny gi pogo mwandu mar piny, nying jaluo nyaka bedie e mesano. To maendi biro mana bedo ka waduto jowa mapok ong'ado kura, ong'ad kura. Ng'ama ng'ata mapok obedo gi kipande mare, dhi lime e Huduma Center gi kama ne ndike kipande mari. To ka inyalo dhi e ofis mar IEBC constituency mari, dhi ndik kura. Ang'eyo kendo ageno ni IEBC mbele ka biro chako chenro kendo mar Enhanced Mass Voter Registration mondo ji ondikre kar rombgi. Telo mar piny mar demokrasia ok kaw gi dhok nono, ikawe mana kod teko mar kura ma in go kaka japiny. Kik ing'iswa pile ka pile ni jatelo moro rachni. Mano ok bi konyo. Dhi kaw kura to tarik 8 dwe mar tarik 10 dwe mar 8 higa manyien. Dhi gole oko. Mano eka koro ibiro timo gima ber ndi nyakwar Ramogi. Ka ok kamano riti ma kawuono ubedo kod odiochieng' maber. Pod waikonu mathoth e Ramogi FM gi Ramogi TV.